moro mane gikelo n'oganda. Wan jok manodhi nyaka media mowuoyo kakwayo gavana marwa James Bob Agri Orengo ni mondo yie mondo mi odhi adhiya seche makoro jotelo moko bende romo gi ker mondo wabende wanegotiate kaka josiaya ni kata kapo ni wasiri to wasiri ni wan tang'ono mantie e ginene wan tang'o midhi kelnwa kaka josiaya because leadership ni seche miluwo ng'ato orbe kiluwe kin gi gimiluongo ni blueprint of gima ng'ano dwa timoni. Koro ne wakwaye gi muolo kaka MCS niwach wan gi gimiluongo ni the CEO kata vision bearer of the county and governor, vision bearer of a country and President. Omino ka ng'ato kaka Ruto sani ogero gik affordable housing kata jipingo to vision mare ne ni infrastructural development as a leader mano gimowe as a legacy. Wabende nwadwaro ni as a chief officer marwa men governor mondo the state house kotelo gi delegation masiaya mondo wadhi wang'en to ang'ono mantie kuom josiaya mabende wan go kang'ipenja ang' naduoki gik manomiwa mabende sani timore. Kani imagine ni wache media kata wuoya ni wana wakwayo ni mondo governor yie mondo mi odhi adhiya kaka jotelo mamoko bende odhi mondo wakelni gino kende nomiyo gona kokeliel. Gino kende ni wan jo media. Gima adwa na nyisi ma kata osiepna nowacho ni en gombo marwa mar mondo mi wach mar gonya ni orum tok ni wa fight gonya. Onyisi ni gonya ang' ni gon japinywa seche mobiro winjo agenda mari kaka odoge ode seche moko wuok mabor koro chuno nyaka imiye kata fare moro modok godo. Lakini adiera makende ni jotelo moyier ok adwar wacho ni an aber wasebedo kwathiro jopiny mok en tich maber ahinya, ok en gima ber kata matin. En ni iwinjo kosiepna nowacho ni mbele ka gino dhi rumo to gino ok nyal rumo ka jopiny ok go mbaka gi jotendgi. Ok nyal bedo ni wachalo kaka jok mane wacho ni Yesu ne ruoth to ka Yesu osechako timo miracle kochopo sachi makoro weche tek tiwacho no gure agura. Japiny nyaka go mbaka gi jatende moyiero niwach wan jotij jopiny. To go mbaka ni nyaka ipenja ni seche mini wacho ni mondo mi akel yath e osuptal niwach na promise ni ka oyiera to wabro make sure ni yath ni osuptal kendo wabro make sure ni ndeche beyo nyaka pi bende nitie gweng'. To be isepenja gimomiyo pigno onge, bende isepenja gimomiyo kata yadhno onge mondo mikore I understand niwach onge ng'ama dhi e skul bedo MCA, onge ng'ama dhi e skul bedo governor. Most of these jobs mineno jopiny miwa mar mondo mi watini gigi you learn from the job. To nitie moko ma ka udwa timo budget sana kaka ng'ama wuoyo kaka ja budget on the budget side wan gi gimiluongo ni on source revenue to wan gi gimiluongo ni pesa mawuok e national government. On source revenue en ang'o? On source revenue ni japiny ma kawaida mifil ni mondo yath obedi e osuptal ere gimoro be ni timo ne sirikandi mar county no mondo mi pesa no yudre mondo mi otimre nade okel budget manyalo kelo pesa manyalo kelo yath e osuptal. A good example en ni nitie gimoro miluongo ni kidhi kata chiro tineno ka ji timre nade ijuogo ji kidhi kata kuom joboda gi seche moko kaka siato kod joboda be ng'eto mabe gi ng'eto kidhi kata ne yo nam kucha jok matimo weche mag lupo gi ng'eto to kanyo bende ipenji ni to an moka ng'etni kata an maka ng'ato osebiro ira to abukra ni an gino kanyal chiwo ere kako affect projected budget marwa to ere gima ne pesa no dhi timo. Mano is one. Two, ere kaka nyalo understand kaka japiny mago kura ni budget adi mabiro ga Siaya tadi mitiyo godo e gimiluongo kata mna mabiro Migori kata na Kisumo tadi ma itiyo godo e gimiluongo ni recurrent chise ni ichulo godo jok mane wandiko kaka MCS gi ichulo godo jok matiyo kaka koro directors, chief officers, waziche gi nwach mago gin pesa in salary kondiki county government there must be a salary tag on it. Nyiso ni pesa mabiro nyalo biro kata 1 billion to japiny nigi teko mar ng'eyo ni tadi madhi e payment mar jo kama kawaida. To ere gima wanyalo timo gi jatendwa mar mondo mi wang'e ni to gap ma koro ok wayudni eto wanyalo file nang'o. Mano mineno ka ng'ato wacho ni in wacho ni dhi loso nwa ndara to ndara ok ilos. Imagine ni go mbaka no kisungu luonge ni civic education. Solomon civic education no kapo ni jopiny nyalo bedo godo to ibro ng'eyo nyaka gimomiyo wayiero leadership miluongo ni 6 position from MCA to president. Ine ka ng'ato goli poko kendo dhawo kabisa ni onge kamidhiye to etich mogoni e koko ne tij president. To president oyiero ng'ato be goni koko kabisa ni ndara rach onge gimiseloso to ndara no to ng'e maber development ng'ama noyiero mogeno ni ma to dhi miya development mano ne governor.
Okay. In ko yieri kaka MCA no ng'e gima number 1 ong'e ni MCA ni en ko winjo ywak kwa e gweng' ka. To ywak ni nyaka chope it governor. To dhi chope it governor nango? E assembly. Okay, yani dhi wacho gik winjo matek ka. And then gigi at the same time odhi make sure ni gigi obede ang'ono e budget mondo tim. Kosebede budget mondo tim, tije MCA rumo gi kanyo. But okine ka many times mondo mi tigi pesa ikue kamoro eni in koriketi iluongo no ogine ni maliet, orimba maliet wach mok mari ng'ato lawi ni ndara rach. Okay. To ndara marach en ndara mani sekete budget makate no wuon kosomo budget no to yudo ni budget mar ndara maka ma oseket 3 million en pok otime. Koro dabe no wago mbaka. To japiny nyalo biro to penji ni Mwesh aneno ka ndara manwa nyisi cha kana ng'iyo budget ni aneno ka kete kanyo ni 3 million. Tinyalo lose karang'o to kama ka en koro entie no shida en ang'o. Then upimo ne nigi shida gino en kama pesa mane watimo kama seche moko no kodonjo koro wadwa dhi supplementary yani ugo mbaka no kende kwa nyalo goyo gi japiny. To Nyasachiel maipola ibro yudo ka koro kendo jopiny nigi hera mathoth kod jotend gi mogik to jopiny okori be ng'iyo jatelo ka criminal. Mana ka kochiep na ne wacho ni anytime miwuotho to ng'ato neno ni mano pesgi. Japiny nyaka koro go mbaka gi jatende mondo mi understand ni ere gima nyagombo ng'eyo ma anu ka ng'eyo kaka japiny to ere kama koro wanie gi gap mondo bende inyise tij joma moko mondo wapuonjre en na puonjruok Solomon. Okay. Maybe mana kapok adok ir Kevin kae nitiere gimoro miwacho kae ndi ewi wach mar civic education temo go mbaka gi japiny mar mondo mi ong'e role mari kata gimo miyo yieri makidhi yudo gino endo to gik midhi timone. Gini endiki make koda gima na temo penjo mokwongo cha. Ere point monego bed ni civic education ni chakore godo nikech na temo penji ni ang'o mabedo pek ni kanye mar beda tinyis japiny moko kuom lek magi kod gik mibiro timonegi. Civic education ni ochakre gi kanye sami timo campaign kaka MCA kata kaka jatelo madwaro MP koso inyalo time toke nikech ka okinyiso ng'ato ni gona kura to magi ma onego bed na dhi timo mai tija ingeno bro kawi toke nendo to omi kata mana osiemo ni tije MP ni rem ma okitimo nikech kaber dibed ni onego bed ni itime e point moro mar nyise ni tijni to kiyiera to maendi to mar MP an mara en mar loso ndara maka magi ma kata mar timo magi ma kata kelo chike ma samoro nyalo loko ngimau e kor gweng'. Ochakre gi kanye civic education? Civic education oribeno chakore matin seche mai campaign ka iwuoyo gi japiny especially kiseng'eyo gimomiyo in iamua ni tich mar governor cho ingi koro in iting'o atonga mar MCA kata tich mar senate ingi koro iting'o atonga mar women rep. Oribeno chako matin lakini kama koro oribeno tiye maber ene mbaka mineno koro wawuoyi mano skul itiyo to koseyieri ng'at modhi sero onyalo wuoyo gi nyako monyis nyaka nyako kaka en odhi nyieo ne nyaka odhi suko ne wiye kaka en modwaro lakini seche ma koro nyako oseyiene modonjo kore konyiso jaber to kamine nani an kaka an nyako oseyiene koro adiera ni nyako ni mondo mi odag kode ni koro se accept the reality on the ground ni kata ni nyisa ni dhi suk na wiye to kara ng'ama ne suko wich ne en mono nyango. Kwa hivyo itemo wacho ni thoth tiyoga koda weche mag miriambo ma samoro gik ma ok odhi timo mondo mi uyuda telo. Atemo wacho ni nitie joma ng'eny ma bende kodonjo nitie gima kisungu luongo in terms of psychology na appearance versus reality. Appearance reality nyiso ni kata mna jotelo mang'eny mowuok ni manyo tije mo ineno koro wantiegi gibende gibire gigi ka gikia gima mane en gikia ni bwana karatiti mamanyo mar MCA koro kaka an madingo moda nyango karo ka ng'eyo ni kara MCA ni kara an tije mana kwecho on behalf ok diti ng'eyo ni temo kwecho ng'anyisi ni when it comes to issue of civic education kata mna jok mineno chung dwaro gi gikia
the moment ma gichopo kucha kore ka gifwenyo ni to kara kata mna wacha ni ng'ane dhi pandara ni okanyal timo kaka MCA kara gini en kasekete budget kendo works officers dwa dhi e ground mondo ng'ien to pesa maketo ni nyalo timo ng'e ndara no to works officers kosewuok kanyo kendo kore kikele ir jo procurement koni mondo jo procurement bende kore ko olos ne gimiluongo ni procurement plan mondo advertise advertisement ni bende kosetime kore ka kendo contractors tete manyalo gombo tijino bende kore ka kendo apply kendo ka gitieko apply kore ka kendo gidhi e vetting ka gitieko vetting kore ka award mawuok no bende yudo ka contract obiro ndara kata obiro kata loso project moro to no loso to gimoro higa achiel mangima ng'ano pok ochul kata pesa ne ting'e ni tinga moro amora ni pup japiny osego mano kore chamo peswa to pesa mineno ng'ama win gini wuok kata mna sego kanyada kocha to biro to win gimoro e alego ka otimo tenda ni to dwa tieke mo timo celebrate mi ji lonche ng'ani kore ka dwa chako ywak over 1 year kata na ogimoro 6 months en pod manyo pesa ne manositiyo godo mar mondo mi olos ndara so gima temo nyisi ni mbaka ber ka ji tiyo no seche ma ji tiyo koro temperature is also low to at the same time yudo ka koro kendo koro iseng'eyo ni gima nawacho cha jodalawa kiero ke gine ne kiero ke lwar but adira makende ni kara gini nitie ka erokamano mineno na manyo ni gini ka erokamano Kevin maybe kiwinjo gik statement ma Silas wacho komakore koda weche go komaga keto ler kata wach maler e it japiny kapok oyieri ewi moko kuom gik monego bed ne timo kod gik midhi timo appearance versus reality now ini neno nade komakore koda weche go komag civic education who is failing dibed ni en ng'at ma go sero japiny mondo gone kura kowacho weche ma samoro konego bed no dhi timo koso en ng'at ma osedonje telo ma samoro yudo ni gik ma oketne kaka tije opogre gik ma nonyiso japiny penjo maber ahinya Kafaya to en nikech wach mar civic education to sirikal ema fail japiny to sirikal fail japiny to fail nyaka jasiasa nikech chik wantiere godo ma wacho ni sirikal bro keto chik mang'iyo kaka japiny itimo ni civic education to koseket chik no to nyaka kete budget be makoro king'iyo kaka chon ne wantiere gi office maniluongo ni Ministry of Justice and Constitutional Affairs ma waziri mare en the late Mutula Kilonzo senior to kane wantiere gi ministry no kanyo ne ntiere program maduong' kabisa mar civic education maniluongo ni KNICEP Kenya National Integrated Civic Education Program to nen program ma jo UNDP mane kelo pesa gi jo dona moko mopogre mane support godo sirikal mar Kenya to ne wan gi curriculum ena book ma oselos ma katibed mane dwa dhi timo civic education lodwa to nitie kamichake gi kamitieke makoro penjo mi penjo mheshimiwa Silas ni chako kanye titieko kanye curriculum no ema determine namba 2 en ni koro jasiasa nigi ting' matek ahinya nikech kata mana wach ma walose ni ng'enyne timre mana ndalo campaign ting'eni mano en gima luongo ni pre-election nikech wan gi mechanism ma waluonge governance and leadership ni the electoral cycle koro electoral cycle ni opoge didek nitie gigo mitimo pre-election manyiso ni kapok ji odhi yiero then wan gi during election sama yiero dhi mbele then post election nitie gigo ma bende timo ka yiero tok yiero to koro ing'eni sani jasiasa ema nigi ting' matek nikech en samogo campaign to kogo campaign mar sach yiero manyiso ni sami dhi yiere en campaign modwa ni mondo go nyaka kose donjo office ka koro dhi mbele makata mana migepe kamekwa mag county governance watch gi moko gibende nigi tich matek kabisa nikech japiny ok ong'eyo ni ndara kigero to tijno en tij ng'a kech nitiere ndach kaka kiwinjo kaka Silas kaka wacho no nikech MCA to tije katiba omiyo ni en gi tije adek ma en koseyiere to timo gimiluongo ni oversight oketo wang'e ma weche ma kaka koro mowacho ni jopiny chande gi ndara kia osiptal otimre na di skul onge ka mago gin tij MCA but en tije through oversight nikech assembly kacha en emodhi to keto question
makata en onyalo luongo kata mana gavana, onyalo kata mana luongo waziri mar barabara no, mar ndara, ma BA county assembly, chief officers mawacho ni chulo gi taxes nyaka directors ki. Mana kaka MPs bende chopo e mana kaka mag MPs bende luongo e kamiti mar od bura. Kata gavana no, obed ng'ano Silas gi jogi go te ka hotel negi gi my good friend Okode George ma speaker. Gin gi thuolo mar mondo giluong ma penjo ni tang'ono momiyo ndache mane wakete budget gi to kolosi. Ting'e gima time marach ng'enyne en ni siasa marach ema donje. Namba 2 katieko kanyo en ni japiny bende dware ni mondo ng'e ni unyalo keto gini mayot kaka waneno kotimre kuonde moko. Nikech kaka wawacho Kenya kato ideology onge kao pach japiny, rieko mar japiny ni en mechanism ma onge teko ne kae is as much as oripo bed godo, but kuonde moko ka wadhi to wanyiso jopiny ni bedure sectors. Koro ka un jogo magin jopur, to ng'ere uru, ubed jopur mag gwen, ubed jopur mag kata manoduma, ubed japur mag dhok manyietho magolo chak. Mondo kanti gimoro matimre to un gi database makata kan public participation, to koro jotelo ok chandre, kendo kata kitimo public participation no to koro ei sector ukanye miluongo uwe. Ka un jogo mamoru en mar pi, to koro kodi adia computer kaka kama obeteni to golo jo water sector te to ging'e nambni gi, ing'e kuma gintiere, ting'e ni kaka en sani to japiny ong'e ni an kaseyiero Silas adhirite kino 2027 kodhi kelo nwa pesa. Koro wach service delivery kae to onge, makata kiluongo public participation okodwadhi. To be kodhi to dhi kwan ni miya transport. Kwa hivyo kucha bende serikali chandre, jotelo bende chandre. Ang'e maber ni Collins Okaka bende biro donjo ka koda penjo ne moro mang'eni ile kae ndi. Kata kamano ka wang' pok idwoko penjo mar Okaka, tadwaro ni mondo mi link na nena wach mar service delivery kamano ka chuel koda buying politics. Nikech twak moro maduong' ne otenore koda weche momakore koda samoro telo monyiew. Ng'ini seche ma igonyo ng'ato ichalo ng'ama onyiew ati koda kod chuth. Koro ang' ni link na gik mokariyo go eko. Kata kamano Okaka ng'ini samoro nitie gimoro maili. Gimoro ila kaindi nikech ng'eni kiwuoye weche mag telo to telo biro kokalo e yiero ma jopiny omi teko e lwetgi. To kineno katiba marwa article 81 section 9 of election offences act yango malong'o okenge ma duol kaka mar IBC gi teko magin godo e lwetgi magi nyalo kawo ne jachung' madhi ataro kod chike matayo yiero. Kuom ranyisi kichiwo asoya ming'e ni ma to japiny nyalo bedo nok dwari to koro idong ng'iewo gi mondo mi idonje telo. Ang'o mosebedo rem mondo mi IBC kaka duol mochung' ne yiero bende obede kod ting' mar neno ni jotelo ma jopiny omiyo thuolo gin mago ma nitiere kod chia mag telo ma ok gikale e tok crooked ways. Yes. Crooked ways go timre nikech chikwa bende crooked. To kata mana migepe ma hivyo constitution ma wantiere go sani en crooked. Constitution to en crooked nikech wadagi implement fully. Ting'eni ebed ni wa implement fully. To commissions ma walongo gini chapter 15 commissions. Manyiso ni gine katiba chapter 15 kama yude IEBC. To IEBC ni be ineno ka kata sami yiero jakom ne koko ma jo siasa goye. Ni wano kodwa ng'ano. Wano kodwa commissioner no. Commissioner no en jakanye. Koro mane mamiyo chike go gin crooked nikech commission ok en independent. To ebed ni commission independent to kakilere maber article section 81 of the Electoral Offences Act. Ingeni miyo nyaka IEBC teko kisomo Independent Electoral and Boundaries Commission Act. Miyo gi teko mar chungo jachung' e yiero. Makani tiere weche mag mibadhi kaka mag chulo ji ilongo ni coercion. Article 86 odagi mano of the Constitution. King'e weche mag bribery ma ogik machiko dagi. To kine ka japiny to jasiasa miyo nyaka asoya
inyiewe kata ka commissioner ochung kanyo nikech commissioner chabe oluor ni to teko mane ma ng'at machiwo asoya ni nigodo nikech samoro nyago simo madhi ketho na tich omiyo chike to nitie mabeyo but crookedness nego timore a lack of effective implementation nikech kata king'iyo samoro weche mag gunism manende Kafaya penjo ka ing'e ni chik omiyo IEBC teko mar chungu kata mana jachung makinyi gone kura samotimo campaign to gunism timre inyalo chungi kaka ne mane watimo mane waneno kotimre Kasipul chik omiyo IEBC teko mar chungo otete mar nyaka chungo Boyd nikech waneno ka jigore ka jinegre ka remo chwer mae en kura ma is already against the law makoro wan kaka IEBC wadhi lando chieng moro mano tim ang'on no tim by election mar Kasipul for example but un ji ariyo gi e yiero no okudhi chung mago chik manitie but ing'eni ka koro iseneno jotelo madongo dongo kacha neno gavana ma Homa Bay donge commission ang no duor kech samoro kata mana spirit mar Raila Amolo Odinga nyalo oro ne gavana ang'ono lek manyise ni commissioner no okadware no bede commission nitie gik mang'eny aparo ni Silas winja gi kinde dendi nitie gimoro madwani mondo mi abani kama ine minyalo duoko nwa Silas. Yes. Iwacho ka ni gonya en standing allowance ma samoro mana kaka iwache cha ng'ato dhi chung e toki koro nyaka mi allowance mar chung e toki no. Iwacho ni maendi nenore ka gima en achiel kuom gigo eko ma create kata loso lwasi mar weche go eko mag bedo kod kweth go eko ma samoro ginyalo bedo kweth mag jok maricho. Nyore kanyo aneno ka indika iluongo gi ni goons gi dho ngere. Nikech samoro gin jok ma depend mana kuom inja siasa mar mondo mi imigi gimoro matin gi survive godo. En ang'o ma samoro kelo maendi to an extent ma samoro pesa ma onego bed ni samoro nyalo kony godo ng'ato kata ward kata maybe samoro piny mar mondo mi piny olokre kata lokruok moro bedi udaivate to ukete weche go eko mag gonya ka achiel koda loso kweth mamari minyalo tiyo godo weche mag siasa sami dwaro. Gima nang'eyo Solomon kaka kuonga yie gi jalony mantie e studio no. Wawuondre ni kapok adwoko mano wawuondre ni gima notimre Kasipul mane koro IEBC odhi ogoyo Boyd Honorable Boyd 1 million to chako goyo Tete 1 million. Beding'e ni nonro manotim jogo duto wacho ni gin giwegi ok ne gikelo dhawo. To en adiera ni in the commission in its own wisdom no ni the two parties ma were very daring ema nyaka bed penalized. Gino bose timore wawuonde ni koro Boyd mane koro yier kaka ne mjumbe ne onge 1 million. Ing'e ni go leng'we. Koro nitie moko ma bende e siasa ka ng'ato nyalo timo ma at the end of it all jatelo bed penalized in a way ma kok nyal chudo tipo ko wuok e ng'wech. Tiende ni siasa en tuk pesa. To nwachi neno ni million no IEBC dware moko ng'eyo kata ni gole kure. To bende seche mitere be ogipenyi ni where is the source. So don't you see ni kata na commissions mwaketo gibende king'iyo gi maber to gibende gitemo changia wach moro mar ni bed gi pesa kibed ng'ato no. En gima ok ber niwach seche miwacho jogo kel 1 million to kidwa ng'eyo kama gigole mano bende chalo ka gima ng'acho odhi e bur moro gole maka kinyo yudo kata teko minyalo duoke go to boduoke aduoka. Mano is one thing. Then two, on the issue of jok miwacho ni sangwenya gi en adiera ni it is very painful ni kata na public participation maji biregi ng'eny gi brodo ka jok mobiro gin jok ma ok obiro winjo gima program wacho en obiro shangilia jatelo kata obiro talk down duoko jatelo no piny ka en gi jatende moro bende opako koro gin gibiro to a public participation mostly matimre ga yudo ni ng'ato kaka an MCA morito chuny game kata central game koro wan wadhi e public participation ma nitie kata na Uyoma to ja Uyoma mheshimiwa Diala Password to koro biro central game tudo ka japiny donje public participation to gimo chako go ni wan nyaka ne wayiere MCA wa wan ok wanene ga koro wadwa ng'eyo to mheshimiwa ni kanye to jogo koro penjo gima gidwaro to gin gisero chako siasa gidwa neno mheshimiwa ok diang be ni mheshimiwa nyaka ne giyiero gine gimo ging'eyo ni kaka iloso public participation in a way ma MCA nini en kamoro momiyo MCA ng'ato ni karika to bende public participation en kama idhi penje kama mheshimiwa dhiye
en kama idhi tere pachi mondo mi ka kiny mheshimiwa dhi assembly kacha to report ondike gik dwachi mani dwaro ni mondo mheshimiwa otimre nadi mondo miyo support mondo ne the budget line. Now Sangwenya ma ineno ma oket ni sani kochung' to nyaka mi gimoro ni en adiera ni dhano ni matek. Dhano ni matek. Waseketo programs mang'eny. Iyudo ni seche moko iketo program mar kata pogo kodhi. Imiyo kodhi achiel sani en siling 1,000 paket achiel kama. To seche moko ing'iyo ni jogi bende ng'eny gi sani tinde lo bende mwapuro ni ongarni. Ma koko tiyo gi the right seed to bende kata gimodhi yudo onge. Itemo matek miketo kata na 3 million kata na 2 mar mondo mi opog ji kodhi. Kata ka en ng'ama ne nyalo nyiewo kodhi 2 to moro bende yudo nono e office. To dongi jogo penji fair. Imagine jogi nyalo celebrate siling 200 to gine kodhi ma siling 1,000 gi wiye. Koro en gima mae momiyo nyisi ni discussion has to happen. Ana wuon asebet kata na gi jo some of the youths. Anyiso gi ni an kaka MCA I can start for you as a small business. It's not about ndara all the time. Because ndara bende wan gi gimiluongo ni routine maintenance. Routine nyiso ni ok en permanent. Inyalo keto $1 million kawuono to koth bendo biro marajiki odhi oywaye te bindara bendo kendo chako dhi within 2 months. But nitie gimiluongo ni sustainability. To jalony nendo wacho ni gima miyo development bede kidienje kata bede grube man ji nyalo bedo gi gimiluongo ni common goal. Youths inyalo bet godo pindi nyiso gini bwana adwa yawnu gimiluongo ni kata car wash center. Car wash center ni ok en gima an gi pesa na moro makelo ta yawnu. No, en gima iketo nu e budget. To mondo mi oketnu go e budget en nyaka uriwre gi yudhe moko kata yudhe madichop 30 to register kata na CBO moro. Ubiro go ir jatelo to wadon jatelo wan waneno kaka miluoke apikni ka onge kamiluoke kata mitoka onge ta wadwaro ne budget wa mar ward ketnwa kata na $1 million mondo mi odhi ogernwa kama iluongo ni iluongo kata na ni youth group kata wawuonde ni iluonge kata ni XYZ youth group. To kanyo wadwa keto budget ni installation and supply of iluongo ni building construction and equipping of XYZ car wash for youth center. Tiketo nigi kanyo gino dhi bedo prokiwad jogi biro ka contractor moro bedo awarded obiro mogero nigi that car wash center ochako equip nigi moketo nigi nyaka machine maluoko mochako keto ni nyaka tangi ma connect pi. Koro next eni jogi kani kae to gin gi miluongo ni sustainability. Ginyalo ga luoko kata na pikni moko matindo to in the evening giyudo kata siling 2,000. 2,000 ni kagi keto kata mna nigi gi bank every day mano is 60,000 in a month. 60,000 in a month un jok magara kapone un jo mariek to nyalo kata na approach this financial institutions to miu kata mna from the youth kanyo un gi car wash 60,000 within 2 months uset keto deposit miwa piko moro member umoro bende riembo for sustainability. Itokine ka you do that thing ngama nyalo biro iri because a dream must come from Japin. What they don't know ni dream ni jatelo chalo avesel ikelo ne idea midwaro tipenje ka peni gino nyalo timore kasto onyisi ni mano to nyalre kata matimore then ukete budget to bedo implemented. Okay. So you mabiro pole iwinjo gimina na pimo nino en gima each and every youth kata ka gin 20 they will be sustainable magara ka poni en ngama ne jobless maonge gima ne yudo to in a month ka gi plan themselves they can even get 10,000 per person. Okay. So kinge ni gima ging'eyo en ni which is very wrong. Golo jatelo every 5 years ok mi bed dano bendo ok mi bed ngama successful. You gimori beni penjo ni 8 Solomon Atito Kafaya ni ato o benefit anango ko wendara wan wanyalo wacho ni wan to ne wachako sako moro matin mheshimiwa noketo nwa pesa ni nwadwa timo go gima kama omiyo kawuono every day wan sure na luf morang no don through this budget. Koro it's not about budget ndara kende, it's not about budget kata na pi kende hapana. It's even about sustaining our people. Now mondo mimano timre duoki e gombaka mana wacho cha. Okay. En biro gombaka jatelo ma ok expect ni ang na wuogi gima kama en sumo paro. Ero kama na nyisi ni mae ka kuri benwa time. Okaka nitire koda penjo moro kama odwa ni mondo mi openji bende. Adwa ni chikiti ana. Jatelo dibed ni onge kata bedo ni japiny chothoto roweregi onge gimoro e lwetgi. Ma nyalo bedo ni en nengo margi ma utiyo godo mondo mi kochopo sa ombulu uti godo kaka bedo ni ubiro miyo gigeno moro ni biro ndalo mabiro nyime ni
ang'eno sani uonge godo to kumiya thuolo to abiro loko gima owacho ni wang'adore inyalo nuone ane piny. Penjora mana iwinja. Hello? Akia ni be Silas winje? Iwinje maber koro? Dibedo ni bedo ni rowere chutho to rowere kata jopiny onge kod yuto malong'o, nyalo bedo ni ma en nengo margi masani koro unyalo bedo ni kaka jotelo utiyo godo mondo mi uusnigi geno moro maonge mar mondo ni yud thuolo mar donjo ofis, to ung'eyo ni maber ni gik ma udwa chiwo ne gisingo gi tok nyalre. Akia ni be iwinjo penjo kosan ma ane mi winja mondo apenje on his behalf. Owacho niya, bedo ni jok ma jopiny ma samoro onge kod lwetgi gi, bedo ni gionge gi lwetgi, mae be ni ene nengo margi ma samoro tiyo godo kaka jotelo mar mondo mi uyud godo yo muuso nigi godo geno, mondo manipulate gi godo kasto uachieve gi ma samoro dwani mondo muachieve. Bedo ni japiny maonge gimoro lwete mane nengone ma utiyo godo kaka jasiasa. Umiyo gi false hope to bang'e to lal. Gima timre ni en tim marach, en tim marach, but ing'eyo ni gik ma iluongo ni kaka telo gin gik ma ka Nyasaye omiyi ng'uono ni bedie, to chik luo wacho ni ondong' mani toknie ng'ate ma in bende ni toknie. An awacho ni afadhali bed honest, afadhali bed honest ne japiny ni mano tok nyalre to moloyo wuonde. To nwache adiera makende ni japiny okoso geno, to koso geno no kata king'e adier makende en ni kidienje mag leadership ma wan go ni from MCA to president, japiny ni mana gi teko kata mna ginene ng'amo nyalo ga yudo mayot monyalo ga go mbaka en mana MCA. To iyudo ni MCA no en men gi teko matin mogik in terms of leadership cadres. Okay. Ma jopiny wuoga to chero. Koro anang'iyo kamae, mondo japiny obed gi teko mar ng'eyo ni gima no dwaro no nyalo timore, anyalo gombo ni geno gi duto kaber to ribe ni giketo kuom the list jatelo matin mogik mar mondo mi okony gi ginene chopo lek margi, mondo mi okony gi ginene, mondo mi okony gi understanding jotelo ma ginyalo tiyo godo mamoko. Nwach inyalo bedo ni nitie jatelo minyalo chopo hire mapiyo, to nitie jatelo ma be jatelo no ribe ni tiyo godo mar mondo lek mari ochopi. Yudo jatelo mani mieno e kada machielo no en ng'at ma seche moko en kata na agenda mar japiny ne moko bade, en ng'at ma be seche moko kata gik midwaro mondo timne go bende ok mone nindo. Koro mano mi awacho ni seche ma jopiny dhi yiero, ber mar mondo mi jopiny obed piny mondo go mbaka ni to ka wayiero unu, are you able to work for us as a team? Because responsibility mar japiny has been bestowed 6 cadres of leadership. Koro en gimoro ma in the event ni one cadre ema nyalo ga chiko iti tinyalo chiko ndi, but what is the importance of chiko iti ko kinyalo offer solution? So it's a very difficult thing. Tiende ni seche ma jopiny dhi yiero to ng'ato okwayo nafas mar bede kidienje mar telo modwaro, gouru jogi ko goura ga jogi kogno tipenje ni ka ng'ani dwaro bedo MCA, odwa bedo MCA mara, bende en gi teko mar wuoyo kata kopimo ywakwa, to bende onyalo kata mna samon ng'at mofil ni oninde tich mano wan ng'ani medwa bedo MP nani, bende en ng'at manyalo wuoyo e parliament, bende en ng'at manyalo dhi tero chandruoga, kata bende en ng'at manyalo supervise CDF to a standard mo bende wanyalo neno ni CDF wawang' ni tiyo. To ng'ama dwa bedo governor, is he a boss or is he a service delivery man? Bende en ng'at manyalo bedo gi chandruok japiny e chunye. Koso wan mayiero koro jiyiero gin question ma japiny nyaka penjre. To king'e kaka orani sani Uda Tito ni an madingo nyalo waka ng'e wuoyo maber, you've not even engaged my managerial skills. Seche mabiro kwa position machielo, you should ask yourself to ng'ama miyo position ni madingu dwaro mondo bed governor, to madingu ni kata dwaro no bed MP, to skills mage midwaro mar mondo mi ng'ato bed governor. Okay, so skills mage midwaro mar mondo ng'ato bed MP, to bende en gi quality. Mondo kik wabed abeda ni wan wayiero ni wan wayiero ni ne yiero biro ni koro ne wago 6 picks. To two position
Position ariyo, Solomon. Those are position man nobody should even bring. Position ma president. Kiki yer ni ngano wacho dho. Ngano nyaki wach ngama nyalo winjo chandruogi nyalo chando chunye. Position mar governor. Also kiki yer jagweng. Yer ngat mini feel ni ngani adir ko bet kae to dhi e suptal. To yudo ka mine onindo piny. To yudo ka jotich gi ywak kendo gin poko chulgi. To bende ngani nyalo kawo gini. Because ere kaka wanyalo bedo go suptal maber ka ana wuon madingu ma oda nyango ok inyal winjo na bed admitted CR referral or maybe nini Russia hospital. The day mi bro no suptal be in the day mi winjo ka jatelo maduong mobete budget japiny ochopa point makaponi kata ni tuo moro go winjo ni entio suptand no. Okay, erokamana inya. Adwani imake mana gi kanyo. Adwani mak na gi kanyo endo wang na duogi banki ni machuo kende nikech wadwani mondo wakaw yweyo mana mathin tu wadhi e duka kasta abro duogo iri kanyo donge. Okay, gie kinde ni nyakwar mogi banki ni machuo kende to abro duogo ka mar mondo mi wadhi nyime koda mbaka ni endi. Karakamano kingi okaendi neno kaji oro ote adwar ni mondo mi udhi nyime koda oro ote go koko kalo kanye Facebook page maro Ramogi FM wayao ote maber kabisa wayao kanyo endo kendo ibro mia ote mamoro bang moro kikwi will ni nanyisika ni sani endi Christmas ni Go TV oyao ni pap nono kendo gik moko beyo kokalo kanyo endo channels magimo pogore kachiel koda ber ma yudo kanyo ka ise connect kata ka ise chulo Go TV nino endo koridio star 423 hash to shillings 100 kende tido kanyo endo Go TV channels ma samoro bro konyi ma ilungo kanyo endo ni Maisha Magic Plus Casto nge maber ni Super Sport Football bende en channel man kanyo maber ebo value pack manyisi mar Go TV ni endi channel 61 ni kire koda dhula maber ndi Casto bende wantiere kanyo endo koda mago mabende mag La Liga obro nyisi kanyo Serie A obro nyisi tuke go eko mag AFCON mabiro chakre tarik 20 koda chel mar higa mar dwe ni mwantiere ni endi koro Christmas ber Go TV love it sawa nyakwara mogi ber makende chako kinyi eyo manyangafu kogwen to ne ng'ata ma Samuel oseniendi samoro ini e pith mar rech kata samoro bende idogombo mondo midonje pith mar rech ber nitiere kaendi ni kokalo kanyo endo the Youth in Sustainable Agriculture Aquaculture mano isa program mabende osirni kaendi koda ilungo kanyo endo ni Mastercard Foundation kilo ni Youth in Sustainable Aquaculture koro kain japith rech mawuok e county ma Kisumu Homa Bay kachiel koda Siaya Kakamega gi Busia to kara mana Kilifi kocha kai winja to ber ka indikori e chenro ni nikech jogi e kibro mi tiegruok makende kaka onego bed ni dhi nyime koda yudo pesa koda bero i chenro mari ni endi mar pith mar rech kunde ma inyalo yude ohala kunde ma inyalo yude chiro koro itimo registration nono maonge chudo moro amora jo isa gi eki en program maber ahinya kendo obro loko gik mathoth ahinya e ngimani koro yuane na tol e nono aboro nono abirio ariadek angwen achiel angwen mano 0800723418 mar mondo mi indikri kaka jakanyo ma bro yudo ber e bocheno ni mar isa bende inyalo limo mbui mar Facebook kata limo page margi mar Facebook no ni Youth in Sustainable Aquaculture Kenya mar mondo mi iuda thoth mathoth ahinya isa ni endi osir koda Mastercard Foundation Farm Africa Eco Network Africa kachiel koda josir mamoko kamotingo Latis Aquarech kachiel koda Ramogi Institute of Advanced Technology koro ndikri mondo ibed jakanyo machiegni e Ramogi Baraza
Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, alwora kod weche ma piny orugo. Ramogi Baraza. Chakruok manyien mar arita mari ma pesa koro sechopo. En teko mar Alliance kokelni kod mise mar Sanlam. Pesa ni ngima ni makiny ni kama kare. Sanlam Alliance. Limwa e mbui magwa mondirit ngima ni makiny sani. Isa kotelnegi kod Mastercard Foundation, Farm Africa, Eco Network Africa Foundation e kind jochiw siri mamoko. Miyo jende, mine, jomachuo kod jok modak gi ng'ol, jok malwenyo dare miechgi, thuolo mar donje e ohala mar rech, nono monge chudo. Ywa tole namba mar 0800 723 418. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kogwen. Nono abirio ariyo nono chiko abirio kada nono abirio deka ochiko nono adeka manendo en namba wa mar simo gi kinde ni to kikwi wil bende ni thothe ne wabro kawo kanyendo penjo kokale Facebook page sawa mar Ramogi FM. Antire kaendi koda Kevin Osido mabende en jalonyi weche go mag telo to mana telo makare ka achiel koda lungo ni Silas Madingu mabende en MCA ma Central Game wima twaka inya kiani dhoge tek nikech oja siasa kiani kata kamano aparo ni twagni ndidi maber pod wabro dhi nyime tok yudo weche manyien e yor adimba kabende ibro kelno kanyo koda Collins Okaka e boda dakika kata seconds achiel kende okang'eyo ni weche mag gunism gi kada tiyo koda jolwedo orano weche mag dongruok e machalo nade e buo seconds tu orano weche mag dongruok nikech obuogo ji nikech koro kata samoro kata bedo ni Silas wacho ni watu wagoru mbaka tiyudo kaka ji oseng'eyo ni ng'at matiyo gi guns koro kata kama intie luongo gi ang samoro kata ka itwak gi ng'ato to onyalo dhoge nyalo kier masa matin to guns olor mana kuome gapat koro mago bende nyalo buogo jopiny nikech ber ka twak bet twak man gi kwe kendo jasiasa nyaka bed ng'atno mohero kwe kendo ng'atno mohero weche mahoyo chunji to kaka waseneno kaka guns tiyo ok en gima ber to wang'e ni chik bende nitiere ma kata gunism ni bedhi rumo ndalo moko nitiere ma ji idhi mak emna ni kaka wasewacho ni migepewa mag sirikal kata mag security be samoro nigi lapses but wang'e ni magi en gik ma kawanyalo keto chik maka ng'ato nikech en gima iluongo ni assault to mano en gima inyalo dhi godo ka polis indiko obi to ng'ama otimo ni marach no imanyo ting'e ni samo maki kaka gun to jasiasa onge mano gima nyaka japiny ng'e sawa Okaka bro miwa weche manyien yo mago eko matuche kor gwenge ka bang'e nendo to wabro duogo nyakwara mogi kata kamano gi kinde ni kikwi wil ni changamkia krisi dio nyime koro diane na *236*3 hasha iduok penjo momakore koda radio Ramogi kasto bende yud pesa kapok atimo droka en pesa ma otimo kachieng nyinga Solomon Tito Kafaya saa deko kalo gi dakika achiel Radio Ramogi Garchu Radio Garchu Ramogi Matuche kor gwenge gi Collins Okaka. Oyaore nyakoro magajwang kamora mara mintiere arwake ni machiegni weche manyien matucho kor gwenge wachao kod mago motenore kod rito alwora chutho to mano mar Nam Lolwe kama bende jolony koro wacho ni dwaro nitiere mondo mi onywake lwedo mar neno ni Nam Lolwe obedo kod alwora makare kendo yuto ma oganda mayudore alwora no osebedo kadhi godo nyime kokale chenro mag lupo bende odhi nyime ni margi tholo masane chal kagima koro yuto maket kod mano motenore kod lupo sani koro dok piny kaluwore kod nok mar kwan mag rech mabende biro kaluwore kod chido mar Nam Lolwe kaka miwaler kod reporter marwa Ali Abich.
ywak osebedo kuom jogo matiyo gi nam lolwe ewi kwan rech madok piny e kinde ka kinde nam lolwe kendo miyo yuto mar nam dok chien ka lwenje bende osebedo ka jimbore kind jolupo e dho wedhe mopogore ka gilaro kiewo mag lupo. Tim osekelo thoe mag jolupo moko e nam ka moko bende owuok kod hinyruoge maricho. Jolony e weche mag pith rech kod weche mag nam wacho ni dok chien e kwan rech e nam lolwe ikelo kod gik mopogore ka maduong' to en chido ma nam lolwe chidogo maketo ngima rech kaachiel kod le mamoko modak e pi andaki kendo gitiyo kanyakla kod sirikand kaunti kaachiel kod migepe mamoko mar kedogo. Dr. Rahma Adam at World Fish. We have been working with the county government the past 3 years plus on understanding the issues that fisher communities are facing in the advent of climate change, in the advent of so many stresses that this community is facing, especially the fish catches in the lake that have been dwindling for the past several years, has resulted to some of the community members venturing into aquaculture and working in producing fish in a sustainable manner with the conservation in mind, biodiversity in mind. Jakom committee od bura mar county ma Homa Bay ma ochung'ne chenro mag lupo kod monde mawuok e bwo lowo Michael Ojalanyangi wacho ni od burano ne rik osekalo chike magato neno ni nam lolwe oriti kaka owinjore mondo chenro mag lupo kik rochre. Ing'eni gimoro amora mondo odhi maber nitie gima kisungu luongo ni policy. Ka onge chik moketi marito oganda mora mora to gino ok nyadhi maber. Koro Homa Bay County ko bwo blue economy osebedo gi chike maber. Pile pile joma lupo jaywagga ni ka gin e nam isandogi imayo gi tonde mag yie ji biro gogi to policy no dhi miyo joma lupo e nam ong'e to kodhi e nam odhi gi tol machalo nade to ber ni gik mawinjo be ni ka en e nam to dhi konyo. Be kinyo dho nembe gi te as department mar blue economy wasegero chope dho nam ka dho nam. Chope nitiere ma joma lupo joma timo business kanyo dhiye mano wasetimo. Bende jakom dho wedhe county ma Homa Bay Edward Oremo wacho ni tiyo kod kilwa maricho chido ma nam lolwe ochidogo kaachiel kod medruok mar buya mar Ford osemiyo chenro mag lupo bedo kod ng'ikruok maduong'. Ani e kilwa maricho wasewuoyogo wasesiemo kendo semaki to pod oduogo e kilwa maricho. Kilwa maricho ni obedo achiel kuom gik makelo dhawo e nam nikech jomoko morito kargi ka kod dhi irgi kod kilwa maricho to gitemo ni mondo ji duto resisto makelo dhawo. Kaka nam isiko kendo uso nam pile gimiluongo ni water hyacinth ma en kata gugu maji onduso bathe konya chiel bathe machielo mochako dong iyudo ka jo ket mwandu masani keto kejes namgi bende ondusnegi. Jolony kod jotim nonro e weche mag lupo wacho ni sirikand kaunti piny owacho mamalo kaachiel kod migepe mamoko nyaka ti kanyakla mar neno ni oriti nam lolwe. Professor Dorothy Amwata, Dean, School of Agriculture and Environmental Sciences at Murang'a University of Technology. County mar Homa Bay mokwongo e county ma Kenya te bedo gi policy mar fisheries and aquaculture. To nyalo bedo model mag counties moko, especially my riparian countries like Busia, like Migori, magi nyalo copy from. Nikech mae gima koro dhi konyo jo county ng'eyo gik monego bed ni gitimo yore gi mag fisheries to gi aquaculture. Ne Radio Ramogi kowuok e county ma Homa Bay, Yan Ali Abich. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Oronje kaunti ma Siaya komedo ni chenro mar keto tim Ted Loch gwenge kaachiel kod mano mabende rango weche mag aluora. Koro no odhialo kata ingo igachiel nyaka ne chak kete tim e kaunti no ma Siaya ka jokanyo magi kod jopiny wacho ni osekelo lokruok chutho to ko ikedo kod weche motenore kod futo mar yamo e kor lwasi kaachiel kod weche ma mulo mago mag pur. Kuke kaunti ma Siaya, George Amolo miyo waler mathoth e yo maket kod ma. Kano wuoyo e kinde romo mane gibedo godo gi jopur e sub-county ma Ugunja, jakom komiti matayo chenro midendo ni Dakano Ero migosi Daniel Nyambok nolieko chenro magin godo mar chwalo chenro no e kaunti ma Busia kochopo higa manyien. Watemo timo nonro kaka wasebet kwa dhach e wuodhni mar higa achiel to kendo wayudo duoko makare mabiro miyo wa thuolo maber ma wadhi ng'iyo mondo mi wa move higa ma wabiro. Higa manyien wabiro temo mondo wadhi Busia mondo wachak the same program e Busia. We work closely with the communities to strengthen their capacities in various ways to showcase that climate
change is workable through resilient farming practices. Ka director mochung' ne weche mag alwora e kaunti ma Siaya Migosi Gabriel Oduong' opuoyo chenrono ma owacho ni osekelo lokruok mar ria e weche mag kedo gi lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi. To ahinya gima ne dwa sung kuom chenro mar Daka en kaka giketo tudruok gi jopiny. Waneno adier kata ke oro mowuok sani. Kinde ma kamagi gi mine jo ywagano wanie kech mar alot. Sani aneno ka minego nigi adier ni alot ok chandgi, ginyalo yudo alot moromo gi chamo, to maber mogik ni seche moko giyudo mang'eny moromo gi tere siro mondo gilok pesa gimed kodo yuto gi. Giwacho magi ka jopur e wards 5 ma chenrono osebedo ka dhi e nyime kotelnegi gi Gabriel Okumuger kod Nicholas Otwera bende ofulo kaka chenrono osekonyo gwengegi. Agoero kamano maduong' ne Daka program osekonyo e weche mag pur, osekonyo e weche mag public participation, to osekonyo be e weche mo address go climatic change. Obedi kulni, obedi cham mwapidho, wan gi chenro mwaseketo through Daka program mamiwa yo mwalose gigi. Osekonyowa kata i puonjwa gik miluongo no public participation. Watiyo nade gi jopiny kod county government. Wagoero kamano ne Daka kuom mago mag setimo kendo kuom yawo wang' rowere ahinya e yor tudruok kata neno kaka warito alworawa. Molo duto e weche mag pur. Korka kore to jaduong' Victor Otieno Maura to jiwo ber pidho palm oil mowacho ni bende konyo e rito alwora kopogore gi kelo yuto. An japur mar cham miluongo ni oil palm. Koro i program wa mar Daka ni ka jothurwa okete piny kendo opidhe malong'o, gibiro bedo kod yuto malong'o kendo kata kor lwasi majachandgi nikech chieng' ng'eny kata nikech pi opong'o piny maduto dhi dok chien. Koro amor gi program marwa ni kendo obro konyowa. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Kawadhi nyime kod weche manyien matuchkuok e kor gwenge, wayudo ni Archbishop mar kanisa Jokopere mano diocese Manyeri Anthony Muheria wacho ni josiasa nyaka koro were kod tim mar timo goyo siasa mag tulo kendo gikete maino margi eneno ni gichopo singo magimiyo jopiny kinde ka kinde. Muheria wacho ni githuolo masani oganda jo Kenya pod kalo e midhiero mathoth maonge kaka josiasa nyalo bedo ni pod yware e paw siasa kotenore kod telo magimanyo to kinde ma jo Kenya to hinyore. Muheria bende wacho ni yiero ma pacho kaendi chutho to ma ket kod manyocha ne obagi ma adundo tarik 27 dwe mokalo gin yiero mowinjore bende ni kelo lokruok e ngima oganda jo Kenya ma ok ni oganda jo Kenya pod bedo ka odak gi geno ni ngima gibiro lokore e kinde ma josiasa to dhi nyime kod ngima gi kaka pile ka jopiny to gwonyore kod pado. Owacho ni kuom ranyisi oganda jo Kenya gi thuolo masani ni kod geno ni yiero maduong' mabiro ma 2027 en mano mabiro kelo lokruok e ngimagi ma josiasa nyaka koro loke pachgi e kind singo magimiyo jopiny kod adiera mantiere chunygi. Uongozi mwema unaonekana kwa kuwajali watu, na kuwajali ni kusema kuongozwa na kutafuta njia za kutumikia watu masilaha yao. Jambo la kwanza katika uongozi ni huduma, utumishi na masilahi ya yule mnyonge. Chochote kile kitamuumiza, chochote kile kitamdhulumu, sisi kama viongozi kikitokea, hiyo ni kwetu laana na tena ni kukosa uongozi kwetu. Ni sisi tutaangalia viongozi wakijiita wa Kristo lazima waongozwe na huduma hiyo, waongozwe na kutafuta njia za utumishi, kutumikia wanyonge na kujali masilahi, kujua masilahi. Ka watieko weche manyien matuchko kor gwenge wadonjo sub county ma Wendo kuma yudo ni jodak ma gwenge pod medo ywak kaluwore kod lipode mag masiche mag apaya ma ikelo kod tingni ma iriembo otieno ka gin tingni mag niang'. Ka bende koro ma en ywak ma gidwaro mondo miye tend county no ochike ite mar neno ni apaya ma Awendo kochimo mariwa ma bende machiegni to nyocha ne jabodaboda moro owito ngimane bang' kane ogwe kod tinga mar niang'. Kakimiwaler kod George Juma. Ywak ma ogolo dagego mag Awendo biro mana bang' dala achiel bang' achiel juriemb bodaboda ne owito ngimane bang' tuomre tinga mating'o niang' e apaya mowuok Awendo ka ochopo mariwa. Jodagi ma Awendo wacho cases mag masirago mag apaya osekawo ngima mag oganda mathoth
e wigo mag awendo nikech tigni mag niang' ma bende tiyo nyaka sigo mag otieno ka thothgi bende kawo ketho sigo mag otieno to koro ibolo nyaka e chuny apaya. Martin Ondo machielo kuom jodago ma awendo wane gisewito oganda mathoth nikech masirago mag apaya ma ikelo kod tigni ka bende wacho ni gisebedo ka giywak ne piny owacho kinde ka kinde mondo koro okaw okang' mowinjore mar rito ngima mag oganda. Kata kamano onge okang' malong'o mosekaw kod piny owacho. Tinga manosebede e ndara chakre saa madhi Mnaboro nyaka seche madhi saa 2 otieno to onge kata reflector. Kendo akwayo ni wawe kaw gik moko to waketo mayot. Ngima dhano ok en gima yot. OCS please, nitiere chike mag ndara. Ok wanyal yie ni jowa tho e tingni everyday. Tinga kokethre nitie seche ma nyaka bed ni gole e ndara. Wadwa neno action mokaw ne wuon tinga to leave alone action. Bedu yie ugeng'e tho mang'eny mabiro mbele kae. Tractors olowa kod nego ji. Owacho ni kako oganda ok giikore mar wito ngima jogi nikech tigni mag niang' mamoko kuomgi iriembo nyaka sigo mag otieno kaka taya to koro gionge godo. Jatend obila subcounty ma Awendo Julius Kimboi wacho ni koro gidhi nyime kod wuoyo kod kembego mag niang' maneno ni tingni koro koringe sechego mag otieno ka bende wacho ni gidhi nyime kod wuoyo kod drepe mag tinga ekonogi yore makare ma ginyalo tiyo godo mar geng'o masiche mag apaya. Kimboi wani mokuom gigo eko magidwa ni mondo koro gikete tim en ni koro tingni koro tiyo mana kind saa 12 okinyi nyaka saa 12 odhiambo. Hata tulikuwa tunawishi hata tufanye mkutano na waendeshaji ya matrekta ndio tupate kuwahamasisha waweke Teflons na reflectors, na in case moto hizo matrekta zikiharibika siaje tu kiolela kwa barabara, watafute life savers na wafuit kuendesha beyond the 6 jioni. Ne Nyakalondo Maramogi kuoke kaunti ma Migori, an Jo Juma. Gikanyo nyakoro mag jwang' bedo machopa e giko mar miyo weche manyien e yono mar dimba ka thothgi ne gin mago motuch kuke kor gwenge bedo mana kete Nyakalondo mar miero Maramogi sang'wene wang'e duoko kod weche manyien wabiro bedo kwa luwo odiochieng' ma kawuono 5 6 bende mana kamano weche manyien machuok 7 kaka pile weche manyien e yono mar dimba. Magone matuche kor gwenge gi Collins Okaka. KCB Bank Assurance Intermediary Limited mi kito kumba duto midwaro kamora chiel kendo en kaminyalo geno. Ne mathoth yuatole namba mar 0711 087 0000 kata limbad bengi mar KCB mantie machiegni kodi. We, naendesha boda ama nagurumisha kisiagi? Si kisiagi, ni oil ya bike. Kaende na Castrol Power 1. Na Castrol Power 1 inasonga vinywe. Songa vismooth barabarani na kwa hasoli yako. Tunakuletea Castrol Power 1 engine oil iliyo na 3-in-1 formula. Kaende na excellent performance, outstanding protection na smooth riding. Yud more kinde ni mar sikuku. Tud channel mari e kinde mar sikuku gi Go TV. Desta 423# mondi tud channels magi e Go TV value e nengo mogonyore mar Sh599 kende. Go TV. Love it. Kochakore pachoka, teko e piny ngima. Rapar mogen mar Afrika romo kod oteku mar omenda. Okumbani kod mwanduni koro medore. Sanlam Alliance. Ngima ni makiny nitie garita. Lim sanlamalliance.com kawuono. Chenro marisa mulo kuonde 4 mochuno ka moting'o pith mar rech, gigo mipidhe pi, pith mar soybeans kod kute milongo ni black soldier fly. Par ni ma en chenro mageto ji duto. Ndikri nono monge chudo kiyuatole namba 0800 723 418. Mbalariany mar KCA chiwo tiegruok ne courses mopogore e sikundegi kaka School of Technology e kind mamoko. Kepo mar January 2026 sani dhi nyime. Ne mathoth yuatole namba 0790813800 kata gwel mbui mar www.kcau.ac.ke. Basi nyakwara mogigi kinini ndadwa ni mondo miwatieki Collins Okaka oseweya kaindi ngachodhi mkutano moro kata kamano pod antire kaindi koda wenda okang'e ni madingu winja gi kindeni endi koso ne isedonjo e assembly yawa. Awinji maber kabisa podi. Erokamano anya. Kara in jatelo maore. Erokamano anya. Thank you so much. Now, aparo ni wadwan wadhi ka gimwatieko.
To ka nyal tieko ma ok asomo moko kuom ote kata samoro maybe kata mana kao pacho ganda kokale namba mar simu. Koro ibro miya dakika ni moro 10 kende kowuok sani mar mondo mi watiek chenro ni donge. Ka podi adwa ni mondo mi mana e bwo dakika achiel kende nyisa ni to koro gin moko kuom pek mage ma miyo weche mag dongruok bedo mapek na kara chwalo ne japiny kopogore koda wach mar gonya ni endi mar mondo mi ji ochak loko mentality margi ne un kaka MCAs mondo kik upond negi. Kowe weche mag gonya chandruok maduong' iyudo ka most of our governors mar the vision bearers of our counties temo sana mar mondo mi okel konyruok ne japiny to wan gi gimiluongo ni constraints in budget, yani pesa okoromo. Because yudo ka ng'eny kata kaka wan kane wadonjo e sirikal ni ne wayudo gimiluongo ni pending bills, and pending bills ni en tich manosetim to pok nochul. Koro yudo ni seche ma government donjo manyien onge kaka inyalo wacho ni chako gi jogi to jok manose provide service ne jo county to pokomi. Koro yudo ni the new government temo mar mondo mi offset kata mondo tem chulo jogo manose tiyo, to seche magitimo mano development fund manobiro yudo ni madiang yud mitimo godo current pod chendo. Mar ariyo en weche mag revenue collection. Revenue collection wan gatie gi miluongo ni projected revenue collection. Seche miloso budget kata seche ma watero gik miluongo ni projects wanyalo gombo mondo mi otim ni ne japiny, watimo ka wan gi budget moket ni dhi wuok e national government to wan nyaka gi projected budget mwafil ni nyalo wuok karwa kae kaka county mamarwa in terms of our revenue sources. Tiyudo ni seche moko kaka ne wase projecte okochopo kaka neji paro. Seche mochopo kokochopo kaka neji paro to it was planned for, because gimatimre e counties eni iloso budget gi anticipated money that is likely to come. Then at the end of it all yudo ni koro pesa no okobiro. Seche ma pesa no okobiro ok inyal timo, onge kaka inyalo keto contractor no dhioti ka pesa midhi chule godo to onge. Koro an gima nyalo kwayo japiny ma kawaida en mondo mi gi understand ni jotendgi ka giyiero on contract. Solomon en ga tich matek iwinjo kaka tamna sama wuoyi kodi ni ndara mipaye gweng kata mna pi miloso nitie joma appreciate, nitie ng'ama wacho ni sani kore ka gitime ga koro yiero chiegni. Ok en kamano, en higa ka higa nigi budget mare makata chieng' migombulu no pod ibiro ka ndechni moko pod kore kimuochoga. Koro japiny kigali seche ma koro iloso ndara kata mana ma koro kunyo pi ni kunye ni wach yiero. It has to dig deep into the mind of japiny ni higa ka higa nigi budget. Nyiso ni gimoko time higa mokwongo inyalo time higa mar ariyo, gimoko time higa mar ariyo inyalo time higa mar adek. Ok en ga ni iyiero watu wan wadhi yudo ka pesa moro ninda kacha ma wan koro tijwe na juko ni karach losi. No, en gimitimo gi budget. Japiny mawinja adwan mondo ng'e ni gik mang'eny muneno musebedo koywago ni mondo tim to ok timrego. Moko ok ni ok tim nwach jotelo hero, moko ok timre nwach pesa onge minyalo timego, to pesa ne makosebede kasti itimo nade itime. Mane mwinjo kaka iwacho ni higa mokwongo ne waloso ma, higa mar ariyo ne waloso ma, higa mar adek ne waloso ma. Koro gimoro mwinjo ka jopiny nitie joma riek ma understand, to nitie joma riek zaidi ma gin ging'eyo no ribe ni donjo ni to gigo te iloso te ma in kata anytime ma governor temo yi mondo mi gimoro tim kata ne higa ni kata higa manyien tineno ni koro maybe seche moko governor timo mano mar mondo mi oyud yiero manyien, which is a lie. Wan wang'eyo ni kata mana king'iyo the level of engagement manyalore government kaka Siaya osetimo kod national government mar mondo kata mana partners Tingare Maternity Hospital, Governor James Orengo just linked with the M-Pesa Foundation mobiro motimonwa donation kanyo mogera very serious hospital makoro dhi konyo newborn babies and maternal mothers. King'iyo kata mana renovations mitimo, so nyiso ni as a vision bearer governor nigi teko mar dhi nyaka to other partners manyalo gombo biro miwa things in terms of donation. Koro ok ni gimoro amora mitimo en pes japiny, moko biro in terms of donors
iwinjo. Nitie moko ma bende ng'ato inyalo mna dhi kaka jatelo mogwel kata moyier mar mondo mi dhi wuo gi friendly organization mondo bi okel konyruok ne japiny. Koro japiny nyaka miwa mna gimiluongo ni understanding mondo gi understand sana interaction mar japiny gi budget is very necessary. Agombo ni japiny oyud thuolo mar dhiga e public participation, understanding ni budget ni en gang'o, ng'eyo gik minyalo time higano gi gik mok nyalre higano, ng'eyo ni budget kosekalre to kawo ndalo maromo nadi mondo ka implementation otimre. Mano katimore tibiro yudo kata ka jatelo wuotho to jatelo bende japiny ng'iyo gi wang' maber. Nolano ka koso ng'eyo no emineno ka dhano ringo to mondo mi aho chunyu chuna nyakuriedi. Okay, sawa erokamano ahinya. Inyalo wacho wach mane e bwo dakika mana achiel kende kapok amako simu. Especially response mar yewi moko kuom gik miwecho wacho statements go. Ado mana paro ne mheshimiwa ni japiny to ok nyal hore. Nikech japiny to expect ni gik mano wach ni the team timore. Nyako mana giliet. Ting'eni kata mana samoro bende gaps manitiere nikech jotelo dwani mondo gaps obedie. They are taking advantage. Nikech mokwongo pile kata ka waloso gi jotelo gi samwa timo ne gi induction kata ka watimo ne gi trainings mopogore wajanyiso gi ni gavana ni gi thuolo mag communication. Gimiluongo ni communication ni nyaka bed enhanced motegno. Manyiso ni koro gik matimre county ka koro ma mheshimiwa Silas chandre godo explain gi. Mago bing'eno ok gin kata tiji nikech japiny ma samoro winje nyalo wacho ni tang'o momiyo dok ne sirikal. Koro ng'eni mano be ng'at madwa chung'e kome no nyalo chako goego. To sirikal nigi a very robust communication infrastructure. Nitie directors of communication, nitie office of the governor communication, kia chief officer communication, jogo nyaka engage gi jopiny ma explain negi ni tang'ono ma sirikal timo, ang'o mose tim, ang'o ma poko tim, to ma poko tim nang'o. Then mar ariyo, nitie shida mang'eny jotendwa ma kaluo nigo. Bete achiel mondo gi discuss e achiel. Ni koro governor nyalo bet gi senator, obed gi wajumbe, mobed gi MCS. Gino tamo jotendwa makaluo. To kidhi e pinje mamoko kata counties moko, to gitime kendo kanye kama wach mar gik matimre gi county iwache. Kata mana mjumbe ma e national government, ma en MP kata senator bende wacho mage. Makang'o dhi od bura mamalo, to nitie gik county mokelo. Ting'eni korwa kaluo to wa film na ni kang'o luong senator kacha to senator dwa chako campaign no dwa bedo governor. MP be koro dwa chako gore gi MCA. Koro ji oluora ma conversation ma productive manyalo konyo jopiny understand gik ma sirikal timo onge nikech MCA kaka Silas ni obed mjumbe kata na chairman mar budget ma Lego Usonga gin gi thuolo magiromo godo gi jopiny almost every week. Odhi e kanisa, odhi e liel, kia odhi e arus, odhi ang'o. Ma abed ni en gi understanding mar gigo ma sirikal timo. To nyalo dhi kacha to explain nigi. Omiyo kwayo mara en ni mondo gibed gi mentality moro ni sirikal ni onge gima timo. Mondo kik jibe kata gik ma ok tim ka kinyalo explain nigi. Ndara dong'une no kosechak ger ka pok orumo nikech ma otimre kama tendering nigi problem, budget pok owuok. Mondo understanding ma Silas wacho cha japiny kapok opimne ok onyal understand. Omiyo kwayo en ni mondo kaka sirikal ma Siaya, sirikal ma Homa Bay, sirikal ma Kisumu, sirikal ma Migori gi develop a joint multi stakeholder engagement maginyalo bet godo piny. To katieko ka fire en ni chik moro bende County Governments Act kae omiyo governor thuolo mar timo gimiluongo ni state of the county address. Ma wigi ariyo ka rais ma jatelo mar piny pok osomo state of the nation address. To chik wacho ni gibedware ni mondo ginyis jopiny what is the state of the county. Omiyo mano bende en gik ma adwa kwayo Silas mondo kodok e county assembly kacha to nyiswa ni to state of the county address ma Siaya what is the state, mondo penjo moko mabe jopiny nyalo bedo godo tang'ono omiyo gik mano nyiswa ok timre, mondo governor bende ochiw state of the county address mare manyalo konyo japiny to respond to the issue mar understanding ma samoro chano mheshimiwa Silas. Asante. Aneno kanyo ka jitire penjo mathoth ahinya, adwani mondo migie kineni endi ade achiel kachiel nyaka penjo mari kokale namba mar simo ka achiel koda WhatsApp kanyakla koda Facebook aboro sample. Koro samoro nyalo bedo ni indiko penjo to kasomo mano konyiso ni okaeri achungo mano iluongo ni on air editing.
tafadhali gie kinde malose ni endika podi aparo ni kanyo endo ni Youth in Sustainable Aquaculture. Isa mana endo chenro maber masani endo winjore ndikri kaka jagono endo ma en ja pith mar rech kata samoro idwa donje pith mar rech. Kadiponi ni igni apaga boro kata kindi igni apaga boro nyaka 35 to in Kisumu, Homa Bay, Siaya, Kakamega, Busia kata Kilifi oyieni mar mondo mindikri nono maonge chudo moramora. Koro inyalo ywa tole nono aboro nono abiri ariadek ang'wena chiel aboro mano 0800 723 418. Kasto bende inyalo limogi kata mane Facebook page margi man Youth in Sustainable Aquaculture Kenya. Isa program ni endi bro chiwo ni ler kaka onego bedni timo pith mar rech, yuto monego bedni yude, kaka onego bedni samoro imedo bero ngimani mondo mi obed makare kodi. Sawa. Program ni endi oyawe ne jogo eko bende nyaka mantiere koda ng'ol mar mondo mi wakonyre waduto te, jok mamine duto te oyienegi, nyithindo manyiri matindo bende oyienegi. Sawa nikech nitiere pesa miyudo kaendi kokale program ni endi mar mondo mi dhigoro nyime koda loso chenro ni endi mar bero ngimani iniwuon. Koro ndikri kaka jakanyo mar Isa ni endi mondo mi ibi iyud konyruok nyakwara mogi ni mar Maosir koda Mastercard Foundation kanyakla koda Farm Africa, Eco Network Africa Foundation, Latis kachiel koda Aquarech, Ramogi Institute of Advanced Technology, Hydro Victoria kanyakla koda Livingwood Consultant Limited. Dutote biro ni kokale nyakalondo mar Ramogi mondo mi ngimani obed maber. Ber makende chako kinyi eyo manyangafu Kogwen. Walose ber makende ngi maber ni sani ndi wane kindego eko mag nyasi mag Christmas osechako. Koro kuom thuolo mar ndalo 12 mabiro nyochakore tarik 1 obro dhiyo nyime. Mane momiyo atemo wacho nang'owa obro dhiyo nyime nyaka tarik 12 e dwe ni endi. Mane endo loyo gimiluongo ni mbuzi diel mar wechego eko mag Christmas. Kokalo kanyo endo timo shopping e Naivas. Koro ma endi en thuolo mari nyakwara mogi, inyalo timo shopping e Naivas, inyalo ng'iewo gike mopogore bed chiemo, bed weche mag electronics gi eki, to nitiere kaka nyiewo gigi kende bro mi kanyo endo thuolo mar yudo kata mana locha mar weche gi eki mag chamo Christmas maber. Koro mondo mi yud diend ni endi nyaka tim shopping koda Naivas mora machiegni kodi kanyo endo kilokol, yani mana magwengu kanyo. Kikitim mistake moro ni idak Nairobi ka to idwa dhi chamo Christmas dala, kasto itimo shopping Nairobi, titingo ikete gari tidhigo. Naivas sani endi nitiere koda bade nyaka gwengego eko ma Kisumu, nitiere gwengego eko ma kuonde mopogore. Koro inyalo dhi timo shopping Kisumu ma Naivas, nikech inyalo timo shopping ni tipo kiyudo mbuzi ni to kare yude Nairobi ka ibro yu chinje nade. Koro tim shopping e local Naivas mantiere buti kanyo. To tok tarik 12 waloke koro ken mbuzi ichako yudo jaloch ma pile ka pile mar gweno. Sawa gweno maching midhi chinjo. Koro tim shopping e Naivas iyud ber ka chiel koda nengo mogore piny mag mwandu. Naivas saves you money. Machiegni era Ramogi Baraza. Kumtwak mageri e yor siasa, ngima, pur, aluora kod weche mapinyo rugo. Ramogi Baraza. Ang'e maber ni nitiere moko kuom jogo eko moro ote mopogore ng'ato kae iluongo ni Ochieng Buoro owacho ni good morning from Kisii, Kenya. An jadak mar Central Game Ward wacho congratulations to Honorable Madingu Senior. However much ni Sangwenya okosre, this gentleman is a true definition of transformation. Nderni ma ya Central Game kacha okay sawa ma opwoe kabisa do. Ngeni ma okjalwedo ma riek wacho ni sector mar thieth ka ema ong'ina gi wang' ariyo jatelo. Otherwise irukamano and keep it up. Ochieng Bruno wacho ni sector mar thieth to Madingu ang'eni en jakom ma ochung' ne weche go eko mag health.
kata health committee county assembly masia nyenda ngeni obro wacho banki ne machuo kende obro goe mbaka engineer wacho ni gik ma jotelo yuagogo nyalo bedo understood well in proper procedural public participations. Jotelo giwegi ema duanyo public participations kod ferrying their goons kod psychofunds. Otherwise nyithi luo nyaka bed motang kik ti kodgi ni gini goons. Sawa erokamana inya engineer Lazaro Kanyambok. Nixon Auma Jagungu nyawita kanti naro Komarok wajini kafaya penya jalony nito ere gima mono elected leaders timo service delivery 100% mondo wach mar gonya ni ndio rum choth e piny luo. Okay, what should be understanding okay, I don't know kawinji English ni mane jothamo gonji but adwa some kako ndike. What should be understanding looting public fund is everywhere. Okay, hapa notano wacho ni what should be understood any looting public fund ni kamora mora. Luo leaders think we citizens depend on handout. Jonathan Kantire Mombasa. Maramogi. Pole sana. Ramogi. Hello. Oyaore. Oyaore ina kafaya. Mia penjo mari mana mapio chap. Mana 99.2 mutongo winjo. Penjo na MCA mageni no ya. Ango me ogiwe yorgi di ko kamono no. Agi yorgi da. Mano topic marwa. Maramogi. Hello Ramogi. Yes. Pastor Boy Seda Marco Burama so. Kafaya mosi. Kwa nanya tela harbe nyoja tela nania. Unju kuwe kumjo migo ko kuno jotelo. Yes. Bedi ni MCA kata kionge pesa. Wase kujopenyi ko kuno jamane ki pesa. Dongi ko kuno mana jamane ki pesa. So kikingiri to ngani telo nade. Okay, sasa irokamana inya. Maramogi. Hello Kafaya. Yes. Ma bonta tayo nila wapija kansa sana basa kaate nde angama miyo yote no rentiet mikikwerie jogoyangi nakawanda otgenia ayanda dokadwa boyo ani modibika ni pro mada tini ki morno kejeni ni ajo ke kakanya ni ndake kwergega. Okay, sero kamano. Maramogi. Okay, pole sana. Dakika 10 kabisa kasto bende moko kuom ketho chike mag go simu niendi. Loro Mogi. Leo. Yaore. Njila lama. Achiuma ba. Ang marandana nyaj. Yes Dan. Hawo kama Lambwe machigni. Kama ni challenge. Jatelo no nyuma ber sana mak mana. Mondo miudo kuwuok ir japiny en kuom jatelo to jotelo gi tudruok gi jopiny bedo matek nikech ang'o gik monego bed ni ginyalo explain ne jopiny sama chon ineno ka luor moro ni chungi mar ni ka gibiro kuom jopiny to ng'e jopiny ndi kwagi pesa weche ma gin go beyo kendo ka dipo ni ginyalo bedo ni gibiro kuom jopiny mondo giyar ne gi weche monego bed ni ging'eyo to japiny nyalo bedo ng'ama nigi nasande maber makata ka ji dhi election to ng'e ni maa to gima onego tim ane ok apod failure ni mana kuom joma motelo nwagi. Erokamano ahinya. Odoneno mana ni failure nitiere kuom jopela ma otelo nwagi eki. Silas kiwinja adwa ni duokna penjo ni mogik kasto bende itieko gi wach ni mogik kisetieko duoko penjo ni. Weche mag health ng'ato wacho kanyo ni mondo ing'ine gi anena pani entire county Siaya kata mana samoro Central Game paro nikech ne jakom mar health committee county assembly ma Siaya. Now ng'ato penjo kae nito ang'o mabedo matek mar mondo mi samoro ukwera japiny ni aonge gi pesa mar gonyi an gi pesa mar tiyo ni godo mar mondo mi wach mar gonya ni ndio rum chuth. Ang'o ma monu moro mi ma otimre mondo beda gi 100% delivery service delivery I mean. Gima bedo matek en ni konchiel bendo ken gonya inya kuja duong konchiel bende en moro bendi neno kaka ng'ama jatelo jatelo en ng'ama japiny omiyo ng'uono mar mondo mi oyud tich wach tich tek yudo Kafaya ing'e ni kata mna an sani ok ang'e ndiko ratiyo tijang'o but jopiny nomiya ng'uono momiya thuolo mar yudo msahara
Koro moko bende nitie michi ma ok ni jotelo temo miyo ng'ato pesa ni en ogonye. Nitie moko bende fila ni anto ne jogo miya ng'uono mar yudo msahara, ayudo nyaka allowance, to seche ma gibiro ira kama kowuotho maonge kaka diang' odogi bineno ka dier seche moko wuotho malach to pok omodho kata pi. Moro be nitie minyalo miya osiepa ma to koro ang' imodhgo pi kidok kata mondo iyud kaka ida piko. Koro ok en ni duto te ma jotelo temo golo pesa en ogonyo ng'ato. Moko bende en mar appreciation mar ni in jobless lakini anto you gave me a job. Koro it's just a token of appreciation. Moko be nitie ailano. But ok ne wadwa ni mondo mi okete ka gima each and every time anytime ineno jatelo ti feel no ribe no gonyi. To jatelo to nyalo miyi to miya kuom hera niwacho bende ber mitimo ne ok ong'eyo no bende dikoro chalo nade dine bende ok imiye thuolo no mar mondo mi oyud tich. Mano bende timore. Mar ariyo to en weche wa in terms of service delivery en mana kaka na wacho public participation oribeni seche ma jopiny gidhi devoid of political interest. Gidhi kanyo mokipak ng'at midwaro mondo kaw tend jatelo mantie kata okipak jatelo mantie. Idhi kanyo mar mondo mi iwach chandruogi minyalo gombo mondo mi obed captured. At the same time you must get out, nyaki wuog oko gi reality ni nitie minyalo tim sani to nitie ma pod nyalo rito. Mana kaka ing'eyo ni kata mana ot kigero tichako gi foundation bidhi nyaka Linton, by the time odno chako duogo bed ot makoro ji odake tido ni en ot mokawo time. Koro mane kaka piny bende igero. Piny bende nyalo ger gi mbola, piny bende nyalo ger gi patience ma bende gi understanding mimiyo jotendu mondo mi gik moko dhi the right way. On the issue of health, en adiera ni I am the chair for health. En chairman mar health bende konchiel mana kaka na nyisi ni mbaka nyaka jiko. Chairman mar health ok ema ter yath e osuptal. But chairman mar health en ng'at mi report ne seche ma iyudo ni onge osuptal ta eno summon waziri gi chief officers to penjo gimiyo budget mar gi nyiso ni pes yath nitie kendo from the report mane giyudo from the department nyiso ni yath no osebedo distributed. Koro japiny oribeni keche mikelo na kata mana miya information ni jatelo wan wadhi osuptal to yath makama onge king'in wan to kara wan to ang'o miyo waonge yath. Tiyudo ka koro anyalo summon waziri ma is relevant mondiki moting'o the gimiluongo ni political responsibility of that department mondo mi apenje gimomiyo yath onge. To kineni ni yudo ni ng'at mobedo chairman mar health e assembly kacha ema ji paro ga ni oribeni tero yath ma seche moko kata kiwuoyo to seche ma ng'ato go koko ni onge yath onge tinie jakom ing'eyo seche miche yath onge tane jakom to ok kelo na information no ma se summon nyaka waziri mondo mi ang'e gimomiyo yath onge. Ok anyal konyi. Koro an adwaro ni mondo kata mna nyocha mnineno jotich ma iluongo ni jatich ma nyawawa mane no ndik Siaya kae mani ng'ato ndiki mara ng'ato wacho nogolo pesa eko bed employed bang'e gibedo retrenched kata no wachi ni gin koro they are no longer. It is a very serious thing Kafaya and it's a topic of its own. But kane wakelo gi an assembly ing'e ni gimomiyo itimoga investigation ni mondo yud culprits, yud jok mane kwelo kata jok mano kon jomoko kata jok manotimre nade manotimo timbe ailagi. Nwach kiumo gi to chala dola ma in kori umo ma pod bro medo kuok to nyalo hinyi. To kine ka jok mane nogolo pesa gi kata jok mane ndiki taito kendo chako chunggi nobody was even willing to talk. Kori chalo ng'at moro kata kidwa timo investigation to ng'amo biro donjo is not ready to write a statement. Koro kata igoyi ni onge unu beta kanyo to ji no kwal pesa gi wandiko wanyiso ni ka kelno evidence ni ng'ano mani miyo pesa. Ok ochuno nyaka maki. Nitie moro ma bende seche moko igola mondo mi ng'ano mane timno o stop timo gino. Iwinjo. Ting'e ka in ng'at ma ise feel ni you are right ng'ato donjo o step on your right. Dungi wuok oko tiwacho ni anto na wuoyo gi ng'ane na miye pesa to no wuonda ni gima kama matimore. Ng'ano wasamon watimo investigation mar wayudo ni kulingana gi evidence mikelonwa adiera ng'ani mosebedo ka diup ji kata kwalo ji. To ka kori ni biro wacho no kwali to ni chiwo pesa mondo mi ondiki wapenje to pesa ni nen tich mane manobed advertise tich bende ko bed advertise. Aya at the same time wanyisi ni aranyisi wan ng'ama no kawo pesa ni machalo ka gima kawo advantage of your ignorance niwach ikoso ng'eyo ken fuo nyiswa ni to ng'ano mano kawo advantage of this. You are not willing to talk. Ing'eni seche ma you are not willing to talk kori kawo jatelo makosa kayiem nono
to adiera makende ni evidence mane jatelo dwaro mar mondo mi oyne ni ng'ano madhi dala e wachno kata ng'ano ma stop timo timbe machalo kamano. Koro iyudo koro kendo wabeta seche mwabeta no ng'ama notimo mano dhi chako timo kendo ni ng'ama chielo. Koro japiny bende wuoga oko mondo mi ochung' e ratiro mare mondo mi bende okonywa tich. Mane gima nyalo wacho. Wach ni mogik e wi gima nwalosen. Yes. Wach na mogik e wi gima waloseni. Dakika achiel kende. Dakika achiel e wach na mogik adwaro mondo awuo gi jopiny. Ni beduru jok manigi hera kuom jotendu muyiero. Jotelo go ok nyal yudo position magibeti go koken mich mane umiye. To okori be ni luore. To bende jatelo ok en ng'ama anytime ma en ng'at milima seche ma ifil ni dwaro gimidwaro no tidware mana seche go. Seche ma inyalo dhi go mbaka gi jatelo ti kwae kata gimoro mondo mi okonyi. Kaw no for an answer to kaw wait for an answer. Nitie ma jatelo nyisi ni mano to tama to nitie ma be jatelo nyalo nyisi ni mano to miya thuolo machalo kama. Japiny owekendo seche moko dhi manyo gimoro kuom jatelo to pod jatelo no onge godo mondo mi wadhi uru mbele. Mogik to kik wayie jatelo kulingana gi kaka gigonyowa. Wapenje to seche mogonyowa ni eto pesa ni ogolo kanye. To seche ma wasemiye thuolo mondo mi otinwa to eto tije ni to odhi tiyonwa sadi. Iwinjo moloyo ni wan wang'ien tek ni ng'ato gonyi ni mano kore jatelo ok inyal pimo leadership through weche mag corruption kata weche mag goyo. Ero kama na inya Susan wacho ni monda mosi kabisa. Paro ni wacho ni ine MCA mare. Asante sana. Ero kama na inya Silas kuom thuolo mane yudo kata bedo ni dich nitie mar mondo miwago mbaka chieng' machielo bende Nyasaye biro loso. Don kamano. Ero kamano osiepa kuom miya thuolo. Thank you so much. Kevin, kawatieko maybe inyalo mana chiwo guidance ka chuel kata mana samoro paro maleo ne japiny to kata mana jotelo madibed ni nyalo bedo ni winjo gi kinde ni komakore kod weche go komag gonya to kod service delivery gitelo makare ne japiny. Chieng' moro ne adhi e osiptal moro Nairobi kae. To nadhi neno nyaminwa nikech nobedo admitted to ka wuok taromo gi jatelo moro machon kabisa taneno ka gima ochalo ng'ama loso kende. So I reached out to penye ni to mheshimiwa en wach mane ang'o mosebet ni ni koro chako mana nyisa ne pesa ma jogi dwani mondo achul ne pesa ni magi be bill madanga chunga en pesa mang'eny Kevin ma koro yena ba nyisindo jatelo please calm down and sorry for the bill but mago timrega tape ento yin kaneni jatelo ang'o mani time mondo hospital ma iluongo ni public health facility obed gima nyalo tiyo kare makoro ji ok nyal ma is affordable makoro ji ok nyal bire private facilities nikech ka in ng'at mosebedo jatelo e hadhi mamalo kabisa to ine miywago bill kama kata obedo ni tinde to kien jatelo to japiny mantiere piny kacha ere kaka dang' okonyre. Omiyo story no it is a real story and factual to gimomiyo awacho ga pile en mar mondo jotendwa ong'e katibed mana gavana katibed mana rais katiba kato mi mana 10 years ka Nyasaye oyie ma ogoni kura mano manyiso ni dhi tam ariyo to otherwise en mana tam achiel ma be samoro nyalo kata mana goli kata MCA bende kacha obed women rep. Koro thuolo ma in godo kaka jatelo tikode e keto ngima mar japiny mondo obed mayot ka inyalo timo oversight e yo makare ka inyalo timo representation e yo makare ka in women rep ma bende nigi budget mar affirmative action funds gigite dware ni mondo bed gigo makonyo japiny nikech koso ng'eyo mar japiny ema samoro bende miyo jatelo ringo kech koro onge gi tudruok makare ma bende jowinjwa moko osewacho kae momiyo samoro e wacho ni gisimo kata giloko namba simu kata bende gidar but wabeduru kwa ng'eyo ni kinyalo keto ngima mar japiny obed mayot ma bende gi feel ni jatelo to konyo kendo ka wan gi penjo to duoko e yo ma bende miyo wa understand mano gima mono gi mi tutam bende onge nikech koro gikawi kaka jatelo ma wacha dieri ok jatelo ma ena gi stories mang'eny ma be samoro ng'eny gi bende gin miriambo. Wach mar gonya nitie kaka inyalo kony kendo waseneno kaka other counties bende tiyo
kata counties wa makaluo wanyalo keto gimiluongo ni affirmative action funds, particularly for the special interest groups, joma mine, joma rowere, the youth and also persons with disabilities. To en fund mitimo negi capacity building, to bende wanyalo nyaka timo linkage gi national government, nikech kacha bende nitiere funds moko. To nitiere jo office ma inyalo tudgodo counties wagi, mondo nitiere training minyalo mi kaka moko misebedo kisomo ka mag Mastercard, jok ma yudhe madwa bede aquaculture etc. County government obed ma Siaya, obed ma Migori, obed ma Kisumu, obed ma Homa Bay, ginyalo loso gik machalo kamago mar mondo konji, mondo wach gonya ni obede ni legacy mar jatelo en ni an na konyo jogo machung' negi ma wagolo gonya. To katieke wach mar service delivery kafaya, katiba omiyo japiny teko gimiluongo ni all sovereign power belongs to the people. To nyalo exercise either directly or indirectly. To wang'eni indirectly be inyalo ndiko barua ne serikal. Kanitiere gik mano nyiso ni dhi tim, to kotim gi to kata budget kiloso to gi onge, chiko yieni ni nyalo ndiko barua ipenj penjo maduoki. Wan gi County Governments Act mawacho ni within 14 days to petition mindikono it should be responded to. Inyalo tere ne serikal, either the chief officer kata director, inyalo ndike ne governor, copy the relevant officers. Inyalo ndike nyaka ne county assembly speaker, inyalo ndike ne county assembly clerk, to chiko wacho ni penjo ma japinyo penjo no nyaka duok, mabe koko duoke tinyalo sue the government. Omiyo wantiere gi mechanisms mopogore opogore mana kwayo jopiny ni mondo wabende kuonde ma wantiere wasumuru rieko kata wasumuru somo rieko. Manyiso ni gik ma wawacho kik gibeda gik ma wawacho e iramogi kama, to kwasego mbaka kendo twak mochiek kama to wiwa wilgo. Wabeduru jogo maketo serikal tesre gi teko ma katiba omiyowa, gi thuolo bende ma Nyasaye owuon gi teko nete omiyowani. Erokamano ahinya kuom wach mochweny kaachiel koda bende kawo thuolo mari ma ichopo ka mondo wago mbaka wapuonjo piny, pod wabiro medo puonjore e chenro moko ma wabiro gwele nyime. Dong. Erokamano. Thank you so much. Nyakora mogi gi kinde ni ndita paro ni watieke. Machiegni era Mogi Baraza, Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, alwora kod weche mapiny orugo. Ramogi Baraza. Gie sani endi na wacho ni kaendi wacha momakore koda Naivas mabende nyisi ni kuom thuolo mar ndalo 12 nyochakore tarik 1 dwe mar 12 ni endi. Wabro dhiyo nyime kanyo endo koda chenrogo eko mag mich kokalo kanyo endo Naivas shopping mitimo no endo. Koro Naivas wacho ni team shopping ma gi chuny mokwe ni mare nyalo yudo diel chakre kawuono nyaka tarik 12 mar dwe ni endi. Okay, inyalo win deal to tokeno endo chakre tarik 13 nyaka 24. Koro en mana gweno moro bang' moro kuom ng'ato ka ng'ato jalo pile ka pile. Koro gimitimo yot, timatima shopping, nyiewo mana gigi Naivas kanyo. You never know, samoro gimidhi mako ming'iewo no endo ema dhi miyo ibedo jaloch mar gini endi. Sawa. Koro Naivas Kikwetu kilo ni kanyo endo Christmas eyo manyangafu kabisa. Nikache Naivas michiegni godo kanyo emibiro yudo ber. Sawa. Naivas saves you money. Ramogi FM. Umagona umanyaka ugagi umanyako yuwag tuon ukeu kachula gwenda ukeu kola mwanda gikuon ana umukeu kokomaro nyargi noro kwato agogita undi mukodungu agogita undi mandito kodungu undi tozama yale undi magudugari manasana sama goto kumwera umanyalego winyi wendi nyaka ugaga gwana koma akuru wajani mena ana umanyalego
Tambaya nyalego kalando winda gone poma. Obera manyako nyalego. Obera manyaka gone dita. Nyajo papu ndege mai wendi. Agone dita. Obera manyaka gone dita. Ntungado nyonya lego. Bado nego ronge nyamuan. Ntungado nyonya lego. Ntunego pete nyalego. Tomitayo, wajo ni sunguri. Tomitayo, na yudo wajo ni sunguri. Tambanya njalego kalando ani daka nesunga ni nyaka ugadi. Nyajo rimba, nyajo ranga, nyajo muer, nyajo maola, nyajo denda, nyajo winga, ani nyajo sirinde. Changamkia Krisi Dio nyime kaende koro duok penjo go eko kokale star 236 star 3 hasha miye gimoro kapoka wuoka enalofa par adwa chiwo ka kasto kik wiwilni ka diponi dwa wuotho idwa timo gigi mopogore idwa ni ring kamoro ga piko to idwaro taxi maber Kao kanyendo we go bro soti mara yoyo bro bedo kodi maber nengo gore piny bro download app mar Wigo bed ngat mo chanore Obera manyako mayewendi pambuluru chilo nyalego nyaketo luru tudo nyamuat nyako yuagu fula gona dita Ero kama na inya uroweja kubura urowe Lord Sante sana Osako Junior Udeka bonyo kanyagwal Thank you kwa mkete Radio Ramogi Esbon Medida Jakarungu Ero kama na inya baba Chinguri ya kuja kukisia nini Aberge wanga denatera uma igiriki Aberge wanga denatera uma Santiago Aberge wanga denatera uma Turuki Aberge wanga denatera uma Turuki Aberge wanga denatera uma Canada Aberge wanga denatera uma Yugoslavia Aberge wanga denatera uma Poland Aberge wanga denatera uma Japan Aberge wanga denatera uma Japan Aberge wanga denatera uma Italia Aberge wanga denatera uma Italia Aberge wanga denatera uma Korea Aberge wanga denatera uma Faransa Aberge wanga denatera uma Faransa Aberge wanga denatera uma Urusi Aberge wanga denatera uma Chechnya Aberge wanga denatera uma Indonesia Aberge wanga denatera uma Komoro Nase wacho ni tim mar timo shopping ni tingo turi iwogo chuny CBD nikech timo shopping na Evas ka timo shopping e supermarket tingo CBD itinge CBD ringo godo Nairobi kae ndike chomo kamedhi de gari mano tabia maraj kabisa sani ndi mago gik mano waseweyo sani ndi koro Naivas wacho ni Christmas ni manabathi kanyo kidwa timo shopping e gwengu kanyo endo gara chiro machiegni kodu kanyo town machiegni kodi kanyo ni tire gi Naivas okay mani luni Naivas local kikwenyu buti kanyo koro team shopping e Naivas local mora machiegni kodi ibed gi thuolo e Christmas ni ndiko chakore kawuono nyaka tarik 12 mar chamo diel ibiro yudo diel kanyo endo ma ibiro win mbuzi ma idhi thola kendi mbuzi mangima to mana kitimo shopping e Naivas local mora machiegni kodi sawa inyalo nyiewo gimoro ma chunyi dwaro ikiani samoro gimidhi nyiewo ne mukete diel ma kingiewe ni nding to nga tiwinjo mana kigwel ni duogi ne iyudo gimoro ka tidhi chamo diel koro the team shopping but machieg kidhi chamo Christmas dala the team Christmas shopping dala kichamo Christmas ka team shopping ka to ne jogo e koma tok mano tok tarik 12 kochakore 13 kae
to koro en mana gweno maji loya koro team shopping e Naivas nengo bogore piny mar mondo mi iyud ber makama seche ma iloyo gik mopogore. Naivas saves you money. TBT Zinga Mambo 107.1 Ramogi FM. Right, Manukanyinu ni Madilu System. Long Dion.
Jean Marquise yo eleki maendi thuma parona kinde machieno kaka maendi be ni winja dieri madulu sisting ta thumni mani winjo mana winjo mano winjo kako ro warando tonde gi ba alene no madilu kod ngane ne Pepe Kale yampanya ibas joga alkoro magin wa mielo to wane joma ne nyiso ni dhiudhu miel gi chien kucho ukiruburu kasto nitiere kaka nwawuotho gi geng nyaka wadhi thum gi joma dongo manyalo thalo ji gibeti kuchogo kocha changini wan joma raj koro wan mani oro wan dhi puso dhi kose puso gudu timi nikech nyadundo tiringe dhig koro imi soko kombe mar kich kao gudu ni timi tiringe lalgo nikech thin koro ngato ok nya suspect ni chonya dhiyo dhigo gudu yathime thinja to chikore wi nade koro mago TBT kani chako wichon machienglo ok ni tibe gande richo wa oromo sa 4:2 nyakura mogi oriti masani ero kamano kuom yero nyakalondo mara mogi kore kadwa chwado e chendo mar wango nyango nyinga ni Solomon Tito Kafaya. Thank you so much. Weche manyien e yo machuok gi Collins Okaka. Kamara mara mintiere nyakoro magajwang arwakeni machiegni ka bende gi thulu masani ami mana moko kuom weche mabiro bedo kwa luno dichi mwaka uono tarika 4 dwe mara 12 higa 2020 koda abich kama bende nitiere weche mathoth mabiro bedo kwa luno dichi mwaka uono kwa chako koda county no ma Siaya Georgia Molo biro bedo kaluono achal mara weche maga thieth kaluore koda ng'anyo maga apisas maga thieth mabende nyocha ko ng'anyo margi kaluore koda monj magiwacho no monj godo achiel kuomgi mabende na pisa mar thieth hospital mana kata hospital mar sub county Mabondo mabende chakre nyoro ywak wuok kuom jopiny manyo chopo kanyo to ok nyalo yudo thieth kaluore kod ng'anyo maga apisas go mag thieth. Georgia Molo biro bedo kaluono mano e county ma Homa Bay Ala Beach luonwa chal mar ngima dichuo moro mabende gi thuolo masani medo dhi nyime kod yudo thieth kaluore kod monj manyo monje godo kod jogo manyaka sani pod ok ong'eni gin ma joma chalo nade. Ala Beach biro bedo kaluono mano county ma Migori orango weche maga tiego jopiny ko tenore kod pith mag rech mano gin joriwruoge mag mine ka en chenro ma geto joma mine ka achiel kod rowere ka itayo chenro makamano kod piny owacho mar county ma Migori ka konyore kod riwruoge moko ma ok mag piny owacho. Bende ng'eni jatend piny Kenya William Ruto nitiere piny Amerika kama bende nyocha ni ochopo mar chuo wang'e chenro mar keto kogno e winjruok mar kelo kwe ma e piny DRC kod Rwanda kama bende kopogore kod mano obiro bedo ka oromo kod joket mwandu mopogore e kindino mabende nitiere piny Amerika. Magi kod mamoko mathoth nyakoro mga jwang med mana kete nyakalondo mari miero maramogi ng'ang'ane sasa motuch to kae mikwongo winje ni mar wane mwatelo e piny luo duto koda ka piny mangima ma nyakalondo mar dholuo ma mi weche kendo golo doke iti mar bedo kod ng'eyo kaka ngima ringo kod gik matimore e piny mangima. Sabich gi sauchiel duo kodo weche manyien e yo machuok abiro kaka pile weche manyien e yo madimba. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Collins Okaka. Radio Ramogi Karchun Jaluo Radio Ramogi
achiwoni Yesu, ngimana duto te achiwoni Baba. Ndalo duto chunya gombo wuotho kodi, ndalo duto chunya gombo medo ng'eyi Yesu. Ngimana duto te achiwoni Yesu, ngimana duto te achiwoni Baba. Ndalo duto chunya gombo wuotho kodi, ndalo duto chunya gombo medo ng'eyi Yesu. Aya chunya amiji kawano, pile ka pile nyaki luor Jehova. Ene moro wachne chango tuoche na duto te, wachne menyo nayo duogo chunya ndalo duto, wachne menyo nayo duogo chunya ndalo duto. Aya chunya amiji kawano, pile ka pile nyaki luor Jehova. Aya chunya amiji kawano, pile ka pile nyaki luor Jehova. Achiwoni Yesu, ngimana duto te achiwoni Baba. Ndalo duto chunya gombo wuotho kodi, ndalo duto chunya gombo medo ng'eyi Yesu. Ngimana duto te achiwoni Yesu, ngimana duto te achiwoni Baba. Ndalo duto chunya gombo wuotho kodi, ndalo duto chunya gombo medo ng'eyi Yesu. Aya chunya amiji kawuono, pile ka pile nyaki luor Jehova. Ene moro wachne chango tuoche na duto te, wachne menyo nayo duogo chunya ndalo duto. Ene moro wachne chango tuoche na duto te, wachne menyo nayo duogo chunya ndalo duto. Aya chunya amiji kawuono, pile ka pile nyaki luor Jehova. Aya chunya amiji kawuono, pile ka pile nyaki luor Jehova. Emomiyo yien amuda chungi nyimi kawuono, kawero ni wende mag pak. Asemiyo chunya chik kawuono, abiro luori ndalo duto. Kachungi nyimi ndalo te Jehova, kating'o bada malo muda apuo nyingi kenda mi nyingi duong'. Yie ikaw misango machiwe nyimi mag pak. Pile ka pile nyaki luor Jehova. Aya chunya amiji kawuono, pile ka pile nyaki luor Jehova.
Ramogi FM. Ramogi FM. Kar chuny jaluo. Oh, Amilo. Nyathina hero Nyasache. Nyakach kabodho. Imoso kumora kaka injinia. Uchimbe kababa. Imoso na wonya boro. Siai. Amilo na nitaero sana. Amilo na nitaero sana. Ninyaka bodo taero sana. Ninyaka bodo taero sana. Amilo na ninya tigi masi. Amilo na ninya tigi masi. Ninyaka bodo manyaro kelo. Ninyaka bodo manyaro kelo. Oma Amilo love Nyathigo kuyo kuyo jakabodo Nyakachi kabodo Amilo neno chikano biro Amilo neno chikano biro Nyawara pacho nariti sana Nyawara pacho nariti sana Kayuachi duto negiriti Kayuachi duto negiriti Nyathigo jo angiero sana Nyathigo jo angiero sana Oma Tinya kochiena Amilona Nyakabodha ero sana Amilona Nyanyakachi emarita Amilona Oh Amilo nyanyakachi Osiepe duto gipoya Amilo Osiepe duto gipoya Amilo Ibeni jarungo poya Amilo Ibeni jarungo poya Amilo Okecho uko gipoya Amilo Okecho uko gipoya Amilo Odiaja chiga poya Amilo Odiaja chiga poya Amilo Oma Utinya kochiena Amilona Nyanyakacha ero sana Amilona Nyakabodho emarita Amilona Nyathigo kuyo kuyo jakabodo Jowinu wingi poya Amilo Jowinu wingi poya Amilo Nipita rangi nyapoya Amilo Nipita rangi nyapoya Amilo Minyauge nyaro sipoi Minyauge nyaro sipoi Minyanya wara era Amilo Minyanya wara era Amilo Oma Generali Yikun seme Yikosa Jos Kurmona Jos Bausa Okoyo Kurmona Jos Kurmona Jamumbasa Mombasa Mombasa kaka watime redio Ramogi tich mateke makelo chiemo girigiri ologira kwaya karotena iri tiluro kediero Smola wer nyako maritoda Smola wer nyako maritoda Nyanya kacha chele kende maritoda Nyaka
da chien kende maero sana. Nyayo tiena weri nyako maero sana. Anuodo guyo momine rafuguyo. Janyawara weri nyako. Wango TBT. Mano TBT Nyaro kela chien kende matero da. Oteno small kawera milo lava. Samawera milo simola paro sepena. Joma dongo lilo jokuma nyalo konya. Okumu oda kango sepena nyalo konya. Gaduda chele kende manyalo konya. Osiepu mai koda boke manyalo konya. Oibu koko minore mgi nyalo konya. Digae oda kanga jokuma nyalo konya. Nyae beno kecho sepena nyalo konya. Osiepu dia majachiga manyalo konya. Madila kama ere jokuma nyalo konya. Ongecho unko siepuna nyalo konya. Zedi woda wendo jokuma nyalo konya. Mweshimiwa chila yako ginyalo konya. Jaronga tiele kende manyalo konya. Debu woda ero jokuma nyalo konya. Nyayo kinda woda ono ginyalo konya. Japuonja tiele kende manyalo puonja. Japuonja tiele kende manyalo puonja. Masira wodu genyo siepna nyalo konya. Nyayo kechere jokuma nyalo konya. Amila ero, mama ero, amila ero, mama ero, tota ero, mama ero, tota ero, mama ero, tota ero. Mama ero, ya era mi loro akle piwa de baisho. Era mi loro akle piwa de baisho. Nyaro ke la chele kende matero baisho. Nyango nyuanga chele kende maero sana. Ayo yango la gara mi lo atero baisho. Professor chele kende manyalo konya. Professor chele kende manyalo konya. Samawera milo simola paro sepena. Aroma wodu genyo siepuna nenoma. Iuolo newa miela majino miela. Iuolo newa vera majino miela. Kane wawoku wala simola duge dala. Nyaya dem newa raomo kuyoro waka. Tayo kwa yaro bano iyo tera soku. Nyakach newa dima sere baya. Nyaka boda manyo makada sere de baya. Yawa mila manyo makada sere de nega. Yaera manya makada sere de baya. Yaera manya makada sere de baya. Amila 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 ero, mama ero, amila ero, mama ero, etota ero, mama ero, etota ero, mama ero, yeah, yeah.
salimia Bob Bunda. Sawa gundu. Ukubunda kanimo sona Douglas Bob. Choboma, Tudikanya. Ujime kababa. Generali, koso na oigo digilina. Oigo full gospel. Oigo oche. Koso na nyaya. Kaka watime radio Ramogi radio number 1 tich mateke makelo chiemo girigiri ologira kwaya kata tini ritilo kendiero kapono no ni jati sirikal adwa ni mondo mi aparni ni sani giminyalo timo yota chutha kapono no ni injati sirikal to iyudo kapono no ni ikwamo kati neno ka weche tek kodi mokalo adwa ni mondo mi aparni ni wantiere kod pesa minyalo miko wuoko MyMobi en app mawuok MyMobi en app manitiere simbi marongwe yamo i download kise download to ikaw simbi kati dio *531# kise dio *531# to bro kelo ni limit ma inyalo yudo ko wuoko MyMobi kise yudo limit nyakora Muge Jwanga inyalo kawo pesa no te kata inyalo kawo mana pesa midwaro okochuno ni bed kod pressure okochuno nyaka bed kod stress adwa ni mondo mi kaw pesa kowuok MyMobi ibo ngade msachi mabiro tende onge pressure kaka wane December ibo ngade mane msara ma January omi onge pressure kata matin kaw simbi dio *531# mondo mi yud kaka inyalo konyori kod MyMobi en chapa bila drama chapa bila pressure chapa bila stress en mana MyMobi dakika 24 toks angwen we kod wango nyago TBT chal kodi nade itiango titie kanye to bendi se changamkia Krisi kapo kichangamkia Krisi adwa ni changamkia Krisi okay adwa ni changamkia Krisi asebedo kanyisi kaka inyalo changamkia Krisi to ni winjo kata odiochieng manyoro nyago simo moro ka nyamiyo ngato pesa na miye pesa di 9500 ipane kenyalo yudo 9500 donge nyalo konyo ni kamoro oh yes ai nyalo happy nyalo lengore nyalo yudo kata 10000 Kenya shillings inyalo yudo 20000 Kenya shillings teka ni changamkia Krisi chako chon ber nolodhi ajoga aninge na wacho gania nikijo gimoro katimore to chaka piyo mondo miya ibro penjo mayot penjo mamboga sana seche ma idwoko penjo go ibro dwoko penjo nango kuom ranyisi en ngano makeloga chenro mar duond mine en ngano makeloga chenro mar duond mine ikelo ni A Winnie Oduor nyaka puonja B James Rabalakwasi en nga penjo mayot penjo mamboga sana chikiti uteni mondo michangamkia Krisi ing'eyo nyakalondo mar Ramogi maromo nade ekini mar nyasi mar sikuku nyakalondo mar Ramogi FM kelni promotion mar changamkia Krisi promotion kama in kod thuolo mar bedo jaloch to mana ka ikete nyakalondo mar Ramogi kaeto idwoko penjo mayot ma ibiro penji wan kod pesa modhuro miloyo e chenro magwa mopogore yot mokalo dimana *236*3# kaeto iluw kaka ochiki mondo idwok penjo mayot mondo idhi thuolo mar bedo jaloch kawuono pari kaka medo tugo e kaka thuolo mari mar bedo jaloch bende medo changamkia Krisi promotion this *236*3# kaeto idonje promotion ni tuka itang mana jago mani igire poga boro kabi nyime kende ema oyeni gidonje promotion ni opoda code BCBLS number 0000297 iwinjo kacha ikaw simbi kati dio *236*3# idwoko penjo mayot penjo mamboga sana kaka imedo dwoko penjo go to kaka thuolo ni mar bedo jaloch mar kuchangamkia Krisi bende medore ma en gima bodhi nyime diere mag Christmas ni kendo ko bidhi matuta ahinya to wachangamkia Krisi yo maber mokalo miyo changamkia Krisi gie lakseche gi right now ikaw simbi dio *236*3# ichangamkia Krisi mondo mi yudie kaka ngimani nyalo bedo mayot e diere mag nyasi mag Christmas ami penjo mayot mokalo mane kaka penjo go chal en ngano makelo ga chenro mar duond mine nyakalondo mar Ramogi A James Rabala B Winnie Oduor nyaka puonja easy inyalo penji kata niya ni en ngano makelo ga chenro mar nguono mar Jehova Nyasaye Jumapil A Nyajimo Nyongo B Felix Jakamolo easy ena penjo mayot kamano ka ngoromo sa uchiel ginus kata ka pokoromo sa biro tabogo simbe moko ka ageno ni idhi beda chiel kuom jogo ma adhi gochonegi kisimana changamkia Krisi itiango titie kanye nona biria ariyo nono chiko chika biria birio nona biria deko chiko nono adek inyalo yuda kokalo yor SMS namba na mar SMS na ariyo ochika bicha ngwen 22954 etc Muge FM #ntimu angonyango hello yes idhi nade Ado ber Pascal Wanga. Machiegni okeyo. Koro ka. Ogande masani wagolo. Aha. Ogande mogolo to inti jo mutsa kuguto bendi. Jo buko muoto to mana unjo ni pinyo thoni? Piny mano
mano to nitiere adier nikech cham machien to kaka anto nakomo cham mbele ma puothe mineno mamoko gieki nitiere kothe moko mabe makedo to kinde ma kiko onyalo budho nyalo rito ka pod enilo kacha to kikomo kothe manyalo gieki to mago to ka chieng' nitiere to gilalga koro gima nitiere ni to ni cham ma oko to cham mopidh kuonde mag siany beyo kendo dhano muto sani. Koro fora to kata komuto kakia ng'eni ka nawacho ndang' riako an nicha riako bara tas aket nodo medari koro nyadimo amiyo matiyo matek kawo kanyero misisobala kani mbita Uwanza bero nyakatolo Mweneta Marco Bondarambi Uswale Wankiri kwa waziri James Opi Wandai Uchiri ya kuja kukisibi mkiri kanyu Ribani tima teki na karobin Tunudu benda kod Richo lena udo usingo Kamana nyajima. Asante sana. Hello. Line number WhatsApp eno na biria rio ario nono chiko chikabiria birio inyalo yuda bende yor simu no na biria rio ario nono chiko chikabiria birio kata no na biria deko chiko no adek SMS ena rio chikabicha ngwen 22954x atamuge FM #ntimu wangonyango. Hello. Mara Mogi Radio. Najimi chionad. Achio maberi ni chionad. Amba chio maberi. Ero kamano. Mamuri tenya ko ko sura kanya mwa. Idina de Morris. Awade maberi yenga Maria nyaje yemo. Orien donge. Orien kwa je jamani timate. Kabisa yeni. Jose awete. Aha. Tobias. Tobias? Yeah, yeiti muriko danade. Hello? Hello? Atoma wachi matek manadeni. Hello? Hello Nyajimo. Idhi nade? Azima bere ya ure. Oh ya ura enya. Mimi Susan. Idhi nade mama Susan kantire madhare. Wanti madhare azima bere. Opera se mondo kelo gikmoko koro kajiwe joma tiyo matek abudo nigi. Dhi nyime. Wakona gikore Nyakatolo Pascal Oranga. Ndugo Jakamata. Wepo kanti alego kocha George Anindo Kanugi Beno Dagoja City. Morris. Gijidu tatelo nyoredio ramo gijamomia ste. Gijidu mala teko motingo Dan Susan Maria Biero. Ginyeke bamindi Daedi Kota. Asante sana min Susan kantire madhare Teach mateke makelo chiemo mari ologira kwaya wadoni wachangamkia Krisi ereka kichangamkia Krisi ikaosimbi kaitidio star 236 star 3 hash abro nuoyo star 236 star 3 hash kiseti momano nyakwara mugia juanga to duka penjo mayot maipenji kotendre kod Nyakalondo maramogi kakimedo duoko gi ekaka thuolo ni mara kuchangamkia Krisi bende medorewa en odhidhi period matin mokalo omiyo ikatema star 236 star 3 hash duok penjo mamboga penjo mamboga saidi na mira nyisi maber mokalo ngano machendo kelo chendo mar ngono mar Jehova Nyasaye en Nyajimo 1 kata en James Rabala 2 en ngawa makelo kachendo madwon mine dong mano tingeyo kata kimiyo wangi itiango tiketie kanyo adwani changamkia Krisi kausimbi idio star 236 star 3 hash mondo miduok penjo mamboga sana Ramogi Karchunjaluo Radio Ramogi Radio number 1 Wokoda chalkodinade odong daladi to igani rumo Lydia Koth wacho nango odong dalo 21 to jichope Christmas. Hello. Otieno duk. Bera nyedhi nade? Machiegni. Niero na wacho moro. Kane wachako iya. Nito ang'uni mapata kaka makubi Desemba kenyalo kwano ni temo. Mana nyini gru kero to moro ka kwa loringa. Gesa tibo makisumo. Kendo wachwadore maratari. Ndoria nyaka yenye kwa gida klaunda te. Akiani uchori gi piny kata kiani anatimore. Koro waminjo matiyo matek. Yes. An gichiwo jako kiso. Yes. Pascal Oranga winjo kwa akanyo.
Uchieng machacha misudiambo nyambani. Wasir mateko piwa ndai. Pascal Oranda pewu kaka mama rui mama sambo pecho kane kwa yangu. Odmina lema kata mini boda mini kiti dong mana tanyang kwa ntoge dendo lo chija kwa boyoroko. Asa buruburi to nalwa district lo mijo la der. Embe kikiwi kode ka wachone joma winjo sane wangu nyango manya jemo. December 6 December 1 mwa December. Erokamanya December batwinso. Erokamana ahinya. Asante sana. Tich mateke makelo chiemo mari ologira kwaya katotina irito iluoro kendiero. Tingini kwa juga wach mar TBT to en TBT. Ngama nyalo paro kanonge. Ngama nyalo paro TBT. Sani mudulu enjini kanunge dunge komero lugu kuya Jesu wakolendo kalungu uri nyanto angu adinu mudeleki nyangini mazidunga luzuke ukunyangi mumakobanjo sani mudulu enjini kanunge dunge komero lugu kuya Jesu wakolendo kalungu uri nyanto angu sababu nasema sababu abo Yo gimomia wero uda la kamalnyo telo gimomia wero udo meme molnyo telo tekinga nyisi jaluwa kendo gina biro wacho nigi sababu nasema tena nasema kwa chwe konde pala chimoro una langa ngato kinya donge kwa chwe konde pala o mombelo nyangu tumutugo kodwa ana wa chwe konde pala poliso makojo modiro wandiginya muange mangetotero wakasirikana charo makoko mpoki ubuganga mangano kuna kanonga pana etutu dungina koronongo yale komte suang urane wateri kumonyoni aswagi chamugiye mogito bange otwe adwe chade faina yudo piraboro olangona mungude mole ngebo eleso musaria musi nikotingo buri nyanto angu kisiporo dende kurume kanonge dupacho modigono be Wachwe kode bala Numbo mbelo ja ugu tumutuko kora Ano wachwe kode bala Poliso makojo modiro wadiginya muange Bange tuteno wakasirika Charo makoko mpoki ubuganga Mangano kuna kanonga pana Etutu dungina Parodongo yale komje suam Urane wateri kumonyonyi Aswagi chamugiye mugifto bange Otwe adwe chade Faina yudo piraboro Ola mona mude mole ngebo elezomu sariamus nijikotingo mule nyarko angi kisipode dende budume menonge dupacho mone bono be Gari kudu yoma Abola silky Sankis Good bad Iwenya parada wiki mado kongo Kiugoji joda wiki mado kongo Yagingo da wiki mado kongo Udimina meri da wiki zero nyi Kiugoji joda wiki mado kongo Uchodoro chima bambi chwe bam Retindaringo ki Land Rover Retindaringo ki Mercedes Yanti wako sariembo amam Yagingo ko sariembo bis Ukiugoji joda ringo ki Mercedes Yanti wako saringo ki amam Ko saringo ki Range Rover Ko saringo ki Land Rover